Odiechieng' machielo mawarado mondo mwagoe mbaka kotenore kod weche mag bedo kod ngima makare. Inyalo bedo kod gimoro amora to ka ngimani ok kare, ichal ng'at maonge gi gimoro amora. Emomiyo thor wach e chenro ni en ga ni ngima en mwandu. En mwandu ma nyaka irit e yo makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wantiere e studio ka. Yiena mondo mi arwake amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olony e weche mage kata doko ni oselalnwa kuom ndalo mang'eny mokalo. Amor mar neni machiegni daktari e chenro. Erokamano ahinya Ruth. Iluonga ni Phoebe Ongadi. An Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo ganda. Kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wathiedh tuoche kata wageng' tuoche. Gi ngere nutritionist kata public health. Nitiere gik moko adek wanyalo tiyo gi chiemo geng'o tuoche, thiedho tuoche. Gin gariyo. Geng'o tuoche kachiel kod thiedho tuoche. Erokamano nya daktari, amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod? Wadwaro mondo wago mbaka matin kotenore kuom ayaki kata kute meke ayaki kata HIV. Kendo bende ka waparo ni sani jotuo mang'eny meke HIV nigi kibaji kata jotich matiye centers meke HIV nitiere gi kibaji kaluwore gi funding kata mana kony ma Amerika osegolo mane olandi tarik 20 Januari gani. Koro wadwa wuoyo ni takare ere kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo kinga cha obeda beda maber to ere kaka wanyalo bende konyo jotuo man gi kute meke ayaki mondo dag ngima maber. Kamano. En twak madhi bedo matut mokalo kendo en twak madaher nyakwara Mugia Jwang ni mondo mikawe maino matin kata kawe thuolo matin ibed piny mondo michiki tiwacho ga ni gik moko kaka tuoche kata ng'olo kiombi inyalo poka gimoro gore kuomi kata ogore kuom watni moro to kokalo kuom chenro mar penj laktar tiyudo kaka inyalo konyori chiemo makare kachiel kod jotuo mantiere kod kute mag ayaki wachagi kanyo. Koro chiemo makare kawa wuoyo kuom ayaki gi dho ngere wacho ni HIV. Koro HIV ofulo ni human immunodeficiency virus. Koro gima otimo en oduoko piny kinga mar del. En virusi maduoko piny kinga mar del ma dho ngere wacho ni CD4. Koro samo duoko piny kinga mar del to emomiyo wacho ni nutrition kata mana chiemo makare bedo ma muhimu sana. Nikech ka owe ma kinga mar del odok piny ma tuoche moko donjo miluongo ni magonjwa tegemezi kata opportunistic infections. Koro wuok kuom HIV kata virusi odonjo kuom AIDS. Koro mokwongo kabisa ber ka jatuo mantiere gi ayaki kata mantiere gi virusi nikech ayaki koro en the advanced chiemo maber. Gimomiyo nyaka gichiem maber mokwongo en ni mondo giger gimiluongo ni kinga mar del. Ratek mar del. Nikech wacho ni immunodeficiency en oduoko piny ratego mar del. Koro koseduoko piny ratego mar del gimomiyo wawuoyo kuom kinga ahinya nikech ka ratego mar del odok piny to koro tuoche donjo mayot. Koro nyaka jatuo mar ayaki cham chiemo mar medo ne rateko meke del. Magi ki vitamins A, C, E, selenium, magnesium mabiro puonjore kawuono. Mar ariyo gimomiyo nutrition kata chiemo makare ber gi jatuo man ga ayaki en mondo omi oduok piny gimiluongo ni side effects kata mana side effects mikelo gi muonyo yath meke ARVs. Side effects nitiere mang'eny ma ka ochako muonyo yath to nyalo bedo ni chande mondo kik nutrition kata mana chiemo obed absorb maber. Side effects mokwongo en ni nausea kata winjo kidwaro ng'ok. Sama winjo kidwaro ng'ok na sama ing'ok to lose nutrients, lose electrolytes. Mano bende chendo. Mar ariyo samoro nitiere diarrhea bende nyalo chado nikech sama diarrhea nitiere chato nutrients mabeyo gi nutrients mabeyo bende wuok to kendo jatuo ni medo lalo pi manyalo kelo miluongo ni dehydration. Moko bende nitiere makelo loss of appetite nikech kata msongamano ma mawazo kata mana chandruok meke paro nikech diagnosis mabiro gi HIV bende nyalo koso. Koro nyaka jatuo ni chiem maber mondo efficiency kata mondo yath momuonyo oti maber e dende nikech yath momuonyo some of them kata mana ARVs kata yedhe meke doko piny tekruok mar ayaki miluongo ni ARVs kata ART giloko metabolism kata meke intestines. Koro ka giseloso loko metabolism to koro yudo ka koro intestines bedo nyombich
nyombich koro kalo chiemo mayot kendo sami moko bende nyombich koro bedo gi symptoms kaka diarrhea gi mago kamago kendo wawacho ni mondo gichiem maber mondo ngimagi kata mana optimum health kata mana dak gi mang'eny obed mang'eny kendo gibed e thuolo mathoth kaachiel gi familia gi kendo mogik momiwacho ni nyaka jatuo mar ayaki chiem maber en ni ayaki en metabolistic disorder manyiso ni odhi sama tuo mar ayaki donjo e del nitiere stages mopogore. Stage mokwongo en asymptomatic manyiso ni jatuo nigi tuo to onge gi ranyisi moro amora. Asymptomatic stage en already nutrients bedo malo, requirements bedo malo nikech o break down proteins piyo, o break down energy piyo nikech kaka olos virusi mar ayaki noero. Koro ber ka jatuo ng'iyo nutrients maber mokwongo energy absorption, chiemo mamedo teko e del mondo koro asymptomatic stage cha obed kanyo aming'a kech kowuok asymptomatic stage to donje symptomatic stage manyiso ni koro ranyisi chako nyisore. Koro kako medo sudo e kaka kendo nutrients need, energy need bedo mamalo. Koro momiyo nyaka chiemo ma jatuo mantiere gi ayaki chamo nyaka wang'i malong'o. Ilero maber mokalo kendo wadwokero kamano e kidieny no kata e okang' no ni en tuo kata gin kute mathoth ne duoko rateke mag del piny. Okedo en gi kute makedo kod dendi manyaka yud kaka imiyo dendi support mondo mi dendi obed motegno makata ka ponono ni entiere stage mapod ok onyisi ranyisi no to koro omed budho kanyo kapok ochako nyiso ranyisi. Nitiere gimoro miwacho ka ni nyaka jatuo chiem maber, nyaka jatuo chiem maber. Seche miwacho ni chiemo maber en chiemo aina mane kata en chiemo mane? Chiemo maber en chiemo mwasebedo kwa wacho kandi nitiere wasebedo kwa wuoyo kuom macronutrients kata mana chiemo midwaro e kiwango mang'eny. Wasebedo kwa wuoyo kuom micronutrients kendo wasebedo kwa wuoyo kuom fluid intake kadhi wacho gi achiel. Koro macronutrients gin chiemo midwaro mang'eny kata a group of nutrients kata mana nutrients midwaro mang'eny e del, carbohydrates, proteins to kod fats and oils. Koro nwawacho ni ayaki en an energy metabolic disorder manyiso ni odhi keto dwaro mar del mar medo energy bedo malo mondo ogeng' gimiluongo ni malnutrition kata mondo ogeng' ratil mar del dok piny. Momiwinjo kiwacho ni one of the symptoms kata ranyisi achiel kuom ranyisi manyiso ni ng'ato nyalo bedo ga ayaki en ni koro chako olalo kilo. Olalo kilo nikech metabolism mar virusi chakako lose. Koro nyaka ocham macronutrients ma balance maber. Carbohydrates mokwongo, chiemo mamedo teko. Koro nyaka oyier chiemo man gi high fiber kendo ok chiemo mokale pong mang'eny. Koro chiemo mantiere gi high fiber gi ber nikech gidhi del bro dwaro atamala around 55 to 60% kuom gi mondo oduok energy madhi lal nikech virusi cha. Mar ariyo odwaro proteins. Koro wacho ni sana proteins gin chiemo magero del. To virusi eno cause mondo proteins obed metabolize piyo mondo lal piyo regore piyo. Koro manyiso ni nyaka otem oduok gi chiemo mondo proteins cha orome maber. Koro kaber ahinya to cham gimiluongo ni high biological proteins modhi wuoye to ka ok mano kata mana proteins ma e puothe kata chiemo mamedo teko moa e puothe. To wacho ni kendo proteins kanyo oyier maonge gi mo mang'eny nikech tuo mar ayaki ka jatuo chako madho yath nitiere yedhe moko ma increase gimiluongo ni cholesterol kata mo mantiere del mana nikech yath iluongo ni protease inhibitors. Koro ka gimedo cholesterol e del to kendo chako medo chiemo mantiere gi mo to jatuo ni nyalo yudo problems moko kaka heart disease. Kendo chiemo yedhe meke ayaki bentiere moko ma keto gimiluongo ni insulin resistance. Koro kokelo insulin resistance jatuo ni nyalo yudo tuo mar diabetes. Koro nyaka ong'i. Kaso kendo mogi koro proteins 12 to 15% mar energy mane lalcha oyudo kuom proteins kata chiemo mamedo magero del. Koro mogik macronutrients and fats and oils. Nyako cham kendo healthy fats and oils kaka neno koket kacho avocado is an example mar healthy fats and oils, olive oil kata mana mo mwatedo godo ma olore ka picha kanyalore to otigi mano to ka ok nyalore kata mana mo matin ma solid cha to keto mana matin ok mang'eny ahinya nikech mono dhi konye mondo oket kata ogeng' lal mar gik miluongo ni fat soluble vitamins ma ohero lal sama diarrhea nitie gimedo lal nikech diarrhea kelo miluongo ni fat malabsorption. Koro ka ok
gibedo reserved maber to gilal to magi eki e nutrients magero konyo ratego mar del mondo bed motegno. Iluongo gi ni high antioxidants foods nikech gigego miluongo ni oxidative stress kata mana mondo cells meke del kik lal teko gi. Koro ing'eni HIV ni kacha oduoko piny CD4 to kendo kodwa ni mondo chiemo bende oduok piny CD4. Mar ariyo ber ka jatuo man gi ayaki modho pi moromo nikech ing'eyo ni side effects meke yath nitiere ka manyalo lalo pi e del. Side effects meke ayaki no owuon kata mar virusi bende nitiere malalo pi e del. Koro ok pi kende kata mana soups, obed nyuka, obed chak, obed chai, obed mala, mago te ikwano ka fluids. Kendo ber ko omadho ka en pi to madh pi mochwaki maber kata ka ok ochwake to okete yath. Nikech ka okete yath kata ochwake to dhi konye mondo geng' gimiluongo ni foodborne illnesses. Kamano. Koro mogi kabisa makoro ber kabisa en gimiluongo ni micronutrient kata mana nutrients ma del dwaro e kiwango matin. Mana wacho kande del dwaro e kiwango mang'eny macronutrients. Kamo tingo carbohydrates, otingo protein, gi fats. Koro micronutrients gi pi mago koro macro iriek. Kaso koro micronutrients koro del dwaro ge e kiwango matin. Koro gimbe nyako cham gi to kendo kanye modhi yude alode to kod olembe. To kendo koro jatuo mantiere gi virusi koro en to koro chune ni nyako odiochieng' okete olembe kod alode mondo oyud vitamin C, vitamin E, the B vitamins malal nikech virusi kendo bende malal nikech side effects meke yath bende malal nikech mana tuo mar ayaki noero. Koro wacho ni around 400 grams per day meke alot. Mano 400 grams chalo glass ariyo mar pi mwamodhoni. Koro glass ariyo go kopong the whole day to the least manyiso ni mano matin mogik. Koro nyaka o spread mondo the whole day oyude alode mopogore oyud tipa, apoth, oyud spinach, oyud dek kata mana bo, skuma mondo kaachiel go olembe. Kendo olembe wache penj laktar kani yot mondo icham olemo manie season nikech gin seche go bechgi bedoga matin. Ber ka ichamo chiemo ma gero del, proteins kaka ne daktari pimonwa kacha kanyo tingo kidenye mopogore mag chiemo. Daktari biro mulonwa kaeto bende mulonwa weche mag carbohydrates, mulonwa weche mag olembe, weche mag gik mimadho kaka pi kachiel kod nyuka, weche mag kamago. Wang'iane ranyisi mag kidenye mag chiemo gi kiwacho carbohydrates, chiemo mamedo ng'ato teko kata mamiyo ng'ato teko. Magi chiemo kaka magi. Wamula achiel ka wamedo sudo kaka chendo ni medo dhi. Koro ka wacho kuom macronutrients, chiemo midwaro e del mang'eny, wawuoyo kuom carbohydrates. Yudore mayot kaluowa kocha. To en mana ni koro ji mang'eny ringo ir kuon gi mkati. To carbohydrates gi ng'eny nyaka rabuon ni kanyo, nitiere omuogo maber zaidi inyal chame gi breakfast kata inyal rege kaka nyuka kata inyal chame kaka snack. Kendo nitiere bende wacho kaka nduma, nitiere bando makoro wuoyo mang'eny ni, nitiere mchele, mago koro aina meke carbohydrates. Sana rabolo bende, rabolo ma green ma mitedo cha, en carbohydrate. Koro gimome watemo wacho kabisa ni jatuo mantiere gi virusi otemo cham gimiluongo ni high fiber carbohydrates. Mokwongo gibedo gi nutrients mang'eny. Mowacho ni nutrients malal kaka selenium, magnesium. King'iyo bando, gine nutrients ma kanore pot bando. To gine nutrients ma pot bando go emiwalo sama dhie machine tigolo gi oko to gine mairego gi. Koro ka gibedo maintained to ber nikech odhi yudo ratego maber. Mano koro carbohydrates. Kendo watemo wacho ni carbohydrates obed ma kata kaka en mchele to obed the high fiber carbohydrates. Mchele ma brown cha ber. Kata ka en mkati bende ma brown, en mana samoro brown giketo mana rangi to kidwange brown bread maber samoro no ka en gi tonde en gi wheat matin. Tinde be jomoko medo sim mano bende ber. Mano carbohydrates. Chiemo ma medo teko. Koro kuom energy mane dhi lal kuom jatuo man gi virusi ni. Moro kapok idonjo e energy daktari, iwacho ni high fiber carbohydrates. Adwa ni mondo mi ng'ato winj maber samoro nitiere kamoro seche mwacho high fiber enang'o mantiere kod tonde kata kaka nipimo wacha high fiber en mani. High fiber en carbohydrates mawe mantiere gi tonde gi kata ma pod ntiere gi. Ka wuoyo kom carbohydrates to high fiber en carbohydrates ma pod nigi dende te sana mirego. Dende te mirego fulo ni bando, obed kata mana njugu, en gi dende te mchele. To ka en carbohydrates ma itedo kaka rabuon, to bende jok mong'e tedo rabuon maber, ka rabuon ma pod nyak to oluoko kendo rudho maler
to ochwake gi pote to ochame gi pote. Carbohydrate ma ok inyal chamo gi pote en kaka muogo nikech pote tek. Kata mana ginene be iluongo nango duma bende ok inyal chamo gi pote kendo rabolo bok inyal chamo gi pote. Koro mago e fiber. Koro opposite mar fiber mondo jonjo winj maber en kikawe titere machine kata king'iew fuku mogo mar ofuku cha kipimo gi mogo mo kale orego mogo mo kale orego nigi fiber nikech en gi tonde meke pot bando. Mogo mo ntiere ofuku onge gi fiber nikech enosegol fiber ne maok. Mchele marachar kata mchele mobedo bleached enorachar nikech ogol pote chamo luoke mo ogol te. To mchele mar brown man gi pote mano koro nigi fiber. Tonde ka gidhi konyo mondo giket gimiluongo ni probiotic gut microbiota mosebedo kwa wuoye lumbru ma digest chiemo. Sama gut microbiota no bedo kuma probiotics chiemo ma minjo ni probiotics chamo. Koro ka gibiro kanto gidwaro ni fiber cha kendo bende konyo sana ka jatuo nigi constipation to mogik kabisa en nutrients kata ber chemi mane e gigo. Koro mama wacho ni ng'enyne kar mondo wacham ahinya mkati pile to wanyalo tugo gi carbohydrates mang'eny. Obed rabola teda, obed rabola boka, kata mana muogo mochiel, muogo mochwaki, kata mana cassava, nduma mochiel kata nduma mochwaki. Wanyalo tugo kodi kata mana banda boka bende pod ben kecheto kori dhi chame en gidende te. Iwinjo wachno nyakwara Mugia Jwanga chiemb jotuo mantiere kod kute magayaki wawacho kacha ni en kidieny kata en okang' ma waduto te nyaka wakaw thuolo mondo mwachikitwa maber. Chiemo man gidende te carbohydrates mantiere kod dende te okogol pote okorege monuoe en kaka eno ka en njugu okogol pote en kaka eno ka en bando to irege arega kamano ber moloyo. Kik idhi mabor kik isudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mari yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Inie chunya to kenda product kodi nyaka chieng'. Omiyo tigoni abro kete ng'uti yo moro maber ahinya. Ok kamae. Anie chuny maraj to product koda to kendo an kenda anie jaode ma en ohero. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tiyo gi chiemo e yore mag geng'o
kaachiel kod thiedho tuoche mane thoro wacha ahinya jogo mantiere kod kute mag ayaki wadwa ni wang'ene kaka oganda wanyalo yudo puonj makende kaachiel kod ng'eyo kotenore kod puonj ma Dr. Phoebe miyowa odiechieng' ma kawuono. Daktari, ka ne wantiere kidieny mokwongo ni mulo kacha ni samoro ka ng'ato chako tiyo gi yath to yath bedoga kod side effect. Kuom ranyisi midhier ni manyalo biro kotenore kod muonyo yath. Niwacho kacha ni ng'ato nyalo ng'ok, ng'ato nyalo diewo, ng'ato nyalo wito ratil kod weche makamago. Ere kaka wanyalo tiyo kod chiemo mondo mi waduok teko kata pek mar side effects gi chiemo? Erokamano, nikech ing'e ni yath en gima wendo e del. Yath mang'eny kata ARVs kende biro ga gi side effects. Emana ni koro mar ARVs to koro side effects oluwa ahinya korka nutrition, nikech king'iyo ng'eny gi gin mana ma koro teri oko mar chiemo. Appetite lal, ing'o kidwaro, diarrhea, samoro bende nitiere sores kata mana lit medhok, sami imuonyo chiemo bende bedo malit. Koro inano mondo ibed mabor gi chiemo. Koro ber ka side effect nitiere kaka bedo manage. Koro luwore gi side effect ma jatuo o present godo. For example, ka jatuo prevent gi side effect mar diarrhea, koro nyalo nyise ni ocham mostly soluble fiber. Soluble fiber gin fiber ma oko malode to gi olembe. Nikech koro fiber moko matekre gi ng'eny ka samoro nyalo kelo bloating kata mana kamago. Koro nyalo chamo mago ma oko malode kata mana olembe. Koro mar ariyo bende ka en gi diarrhea to koro omodho pi mang'eny. To kopo no bedo diarrhea ma koro ng'eny mokalo to koro onyalo timo gimiluongo ni ORS kata mana rehydrative salt mimiyo ji osiptal. Nikech ko olalo pi mang'eny ahinya to nyalo bedo into dehydration shock manyalo hinyo kata mana ngimane. Koro nyaka koro omodh pi matin mang'eny odiochieng', small frequent meals, to kendo bedo otemo cham soluble fiber. To ka ber kabisa bende koro ber ka otemo mondo obed gi ORS no monyalo duoko godo electrolytes. Bende ka en chuny machido kata nausea bende side effect moro bende ma muonyo yedhe meke virusi kelo. Ka en nausea kata chuny machidore, onyalo temo mondo obed mabor gi chiemo mitedo, nikech samoro bende muya ma kuom chiemo cha samoro nyalo chido chuny ng'ato. Koro bedo mabor kata mana gi strong flavored foods kata chiemo mokete spices mang'eny to marufu mang'eny. Kendo nyalo kwayo bende ng'ato kopo ni en goni mondo motim ang'o otedni chiemo no kaso kelo ne ka koro osetede. To bende cham nausea be wa encourage ni mondo jatuo cham chiemo ma chunye dwaro, nikech kochamo chiemo ma chunye dwaro obo chame maber moloyo kaka onyalo chamo chiemo moko gweko. Ka en sore throat kata mana lit mar dhok gi duol to nyalo gargle salty water kata koro nyako koro yud yath mondo makalika kata mana lit mantiere kata cha odog piny, nikech ka duonde lit to dhoge lit mondo ang'o njak chiemo kata mondo muony chiemo bedo matek. To be wacho ni ka en kanyo to nutrition wise koro chamo chiemo ma spices tin, ma chumbi tin, ma mo tin, nikech ka chumbi tin kata mo tin to odhi chamo mayot. Bende otemo avoid chiemo maliet ahinya kata mana chiemo manyalo geyo duonde komuonyo chiemo. To chiemo man gi mo mang'eny ponono ni ng'ato nitiere kod ranyisi gima mulna kanyo matin. Chiemo man gi mo mang'eny bende en obed ranyisi mar ng'ok, ranyisi mar chuny matidore kata nausea kata mana diarrhea. Mago bende wakwero mondo chiemo mo mang'eny kik bede, nikech ka diarrhea nitiere gibiluongo ni fat malabsorption. Already malabsorption mar fat nitie. Koro kwa medo kendo modhi moko mang'eny e chiemo to chinyo ema dhi chidore to odhi medo lose more nutrients. Koro chiemo mo mang'eny man gi spices mang'eny ber ka gibedo godo mabor. To obeda duration ma nausea no nitiere, nikech nausea kata mana diarrhea chuny mating'ore gibro lal bang' muda matin. Koro ka giselal bang' muda matin to koro nyalo dok mondo cham chiemo ka. Kendo diarrhea kata vomiting kata ng'ok bendo par fluids moko kata pi kende nyalo bedo kata soup molosi. Soup aneno ka jotuo mang'eny ohero soup mar pumpkin moreg maber to bedo blended, kata ka blended onge to inywaso maber to jatuo nyalo chamo. Onyalo madho nyuka miluongo ni high nutritious uji mabe gi soluble fiber. Onyalo madho chak kata mana soups moko bende e chiemo mitede yot. Iwacho ni nyuka bende kiko beda nyuka mokalo ka en nyuka ma tiere kako mede gik moko mondo mi oyud madini madwarore. En ang'o gini minyalo med e nyuka, daktari? Nyuka inyalo med soluble proteins. Nitiere moro ma tinde johera ahinya iluongo ni uji power. Uji power no en gi nduma iye, to en gi njugu karanga, to en nyaka gi chak. Koro bende kaluwore ka jatuo chako ka fact nikech chire bende yedhe moko ma kimuonyo meke ARV tikwere ni kik imuony gi kachiel gi chak.
nikech lactose gi bind to koro bedo ni yath ok nyal konyo del maber. Koro mano achiel kuom gi. Ng'enyne nyuka bedo enriched gi proteins kata mana chiemo magero del. Jomoko ntiere ma enrich gi njugu to wacho ni ka nyako bed njugu to beda njugu moregi kando to nyuka no sechiek koro iriwa ka osetede moko ni ichwako gi kachiel kata jomoko be kao soya to riwe nyuka ok ber ahinya nikech soya chalo oganda okawo muda mang'eny mondo chiegi to nyuka kawo mana half an hour manyiso ni ok chiek maber. Kendo sim bende ber mochiel matin inyalo kete i mogo midhi regi. Koro mago e kora nyisi kuom proteins minyal kete nyuka. Bende jotuo ma chunygi ok tingre nyalo keto maber margarine matin ka nyuka osechiek kwa umbali onyalo keto margarine kata mana mo mitedo godo ni nikech fat soluble vitamins moero lal nikech tuo mar ayaki kata moero lal ka nitiere vomiting kata diarrhea kwa medo mo matin to dhi konyo mondo those vitamins obed absorbed maber kata mondo gidong e del maber. Mana panen point ma important mokalo kaponono ni dwani mondo mimed teko e nyuka to ka en njugu rega njugu kati biro kete nyuka ka iseruo nyuka kiki chwagi kanyakla kiki chwako ganda kanyakla ntiere kaka ogidhi chiek e yo maber ma angro kel chandruoge mopogore kata bedo pimo ntiere yedhe moko ma ok winjire gi chiemo moko kuom ranyisi ntiere kidieny mar yath ma ok winjire kod chak. Daktari biro nyisi ni magi to kiki cham seche ma itiyo kod yedhe gi. Kapok wadonjo weche mag food security, Dr. Phoebe mulna kidienye mamoko mag chiemo ma thothne daktari nyalo kwero ng'ato mondo mi kik otigo seche momuonyo yath kata kaponono ni ntiere kod kute mag ayaki. Nitiere kidienje kaka meke chiemo kaka kong'o, obed kong'o kata obed ndawa mago ikwero ni kik jatuo man tiyo gi yath mar ayaki ti godo. Kendo chak bende nitiere mana yedhe moko koro luore kaka daktari onyisi to bende kata wacho ni okwer kik oti gi chak ten mana ka osemuonyo yath nyalo chiwo 1 hour kata saa achiel koro oti gi chak ka koro yath cha osebedo absorbed nikech chak bende pod obiro dwaro e dende nikech calcium mokelo chande. Koro bende yedhe moko meke ayaki bende nitiere ma lalo nutrients kaka zidovudin olalo nutrients meke iron manyiso ni jatuo man gi zidovudin nyaka ing'iyo anemia levels kata mana hemoglobin levels ge nikech zidovudin no jaketo piny levels meke anemia levels meke blood mano bende nyaka ng'i. Nitiere moko bende makoro ka jatuo tiyo godo to bende fat absorption kata fat levels be nyaka ng'i. Koro mago ranyisi meke chiemo man gi mo mang'eny bende wasewacho ni nyalo kelo fat malabsorption. Magi maduong' ka anisa saya mimonyo yathi bedo machiegni kod daktari ni kaponono ni neno rochruok moro kata pogruok moro to daktari biro nyisi gimonego bed ni timo kata gimoko onego bed ni timo. Daktari sani piny tek mano e adiera mar wach chieng' rieny kamora mora iyudo ni chiemo bende thothne nyalo dok piny. Samoro ng'ato biro wacho ni oyo anyalo yudo mana chiemo achiel e odiechieng' kata kodhi ahinya to chiemo 2 meals e odiechieng'. Wang'e weche mag food security kod jogo mantiere kod tuo mar ayaki. Iwacho maber kabisa sani ngima ok yot. Koro wacho ni food security ne joma mantiere gi ayaki wa encourage kabisa mondo gibed gi miluongo ni kitchen garden. Kitchen garden obed ni en e dala kata en e town. Jok mantiere town nitiere kaka nyalo loso kitchen garden e gunia kendo be sani oseyud ni kitchen garden mi ipidho kendi bedo healthy kata bedo maler moloyo chiemo ming'iewe chiro mondo koro bed gi alot ne moro e tokot obedo gi nyanya ne moro kata kitungu ne moro. Koro manero nyalo ensure security. To ka en dala to koro opura maber ka en gi kama nyalo puro oket rabuon oket alode oket muogo oket njugu oket kata mana nyanya to mana matin onyalo wacho ni opura mana me ot magichamo nikech ngima en mwandu. To kopo ni odwa puro mang'eny bende onyalo puro mang'eny mondo okel food security okel ne pesa mondo kang' odhi to ong'iewe chiro. Koro kedwa chako ng'eyo ni food security nyaka koro obed gi paro maber kaka mobwa puonjo gi ni to kapok ang'iew chiemo to dhi konya gang'o. Ranyisi ka idwa chamo breakfast to ing'iew mandas gi chai to ng'ato otedo oruwo nyuka ochamo gi tong'. Idhido ka mandas cha beche bedo malo moloyo kata nyuka gi tong' moboki achiel. Nyuka cha nitiere gi carbohydrates ma dendi dwaro, tong' cha nitiere gi proteins ma dendi dwaro. Mandas imoyudo nitiere te mana gi mo to gi sukari to kaachiel kata mana gi mok ngano bende mochako kale machine gi strungi bende ma onge gimoro amora iye. Koro iluongo ni healthy eating mindset bende ber. Koro kar mondo kata mondo
idhi kata mana e chiro ing'iew chiemo mang'eny gi mo kata mang'eny mo kolos maber inya kata mana keto omena ma fresh michoko choka maber to imadho soup ne tichamo en owuoncha. Koro magi gik manyaka wang'e nikech ka food security obedo piny ndalo machon kane HIV chakore. HIV the first case noyud Kenya 1984. Koro chakre 1984 nyaka sani ndalo machon kane ayaki ng'eny moloyo virusi ne food security meke households bedo affected nikech yudo ka ng'ama kelo chiemo ema yaki niketo piny. Koro ka yaki keto piny to the rest of the family chiembgi koro bedo matin nikech ng'ama ne kelo chiemo cha sani tuo. To nikech wamake kanyo wagodogi weche mag food security. En weche mag chiemo makare, healthy eating kata feeding mindset. Kinyonyoyo. Intiere kod bando ni goganda, wantiere kod carbohydrate ka, wantiere kod protein ka, kai to nyalo yudo kata kikombe achiel mar chai, mantiere kod chak kata strungi kod inyeo mandas. Wakau yeyo ka waduogo to wadhi nyime kikisud kata matin. Lek moro mi wachono ni unu bro bedo kumoro achiel okabiye ni mondo timre kata matin. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Royal Mabati Factory Limited. Karnyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Okang mar Amerka chungo chenro mag USAID pachoka ohinyo budget mar thieth ka sirikal nyaka koro many ma house siling bilion 25 mar dino fuok maodong. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Jago moro ma jahigni 40 otwe jela higni 150 kuom nego nyithinde adek e kaunti ma Bomet. Nina furaha sana kwa watu wa Nderi
Usima Community kwa kulinda mzee. En mor ne familia moro bang' wuon gi mane olal higni 72 mokalo oduogo pacho ka ja higni 92. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe studio ka wang'iyo chiemb jotuo mantiere kod kute mag ayaki. Daktari pimonwa kata weche kachiel kod kidienje mopogore opogore monego beni wang'iyo kata onego beni ng'iyo kaponono ni intiere kod jatuo kata in jatuo. Mokwongo chiemo magero del, chiemo mamedi teko, pi kachiel kod mo, fats and oils, maguduto te gin kidienje mag chiemo manyaka ing'i. Kidienje ma wadonje ni daktari wacho kacha ni go simu, inyalo penje penjo mora madihe mondo mi penji mondo mi ng'e malong'o kendo ikore mar duoko. Ka igo simu kata seche migo simu daktari ni wang'i weche mag food security. Bedo kod adiera ni dhi bedo kod chiemo. Namba 1 daktari wacho kacha ni wabed kod nyakrundu. Asebedo ka wacho gini pile pile e nyakalundo mar Ramogi ni bede kod nyakrundu, pidho gwendi moko, intiere kod alodi, intiere kod bando, omuogo, weche makamago dhi konyo mang'eny. Wadhi nyime kod kanyo daktari. Kendi wacho maber iparo na kata tong, nikech sami ipidho nyaluo cha to itiyo gi tong. Tong bende en high biologic protein. Bende wanyalo konyore e dendwa kanyo ero. Koro food security en gima nyaka wang'i matut ahinya. Nikech ka food security okobedo maber to koro malnutrition kata mana lal mar kilo cha donjo mayot. Kendo food security ka okobedo maber to koro kata mana diversity mar nutrients bedo matin. Samoro yoga kata mana gi pesa ofuku tinyalo ringe orundu, ing'weda lot, ing'weda poth, ipon kata poyo, ipon kata mapera, ikele ot, iyud fruits. Koro mano be gima wajiwa ahinya food security. Yoche ni igol kata mapera, iyud apoyo kod weche makamago. Dhi konyo mang'eny. Omiyo nyaka ng'wadoga kanyo mondo wabed kod adiera ni ng'ato dhi chiemo maber. Thothne kaka nwacho ni piny oridore, samoro ng'ato onge kod chiemo monyalo chamo odiochieng' mangima. Onyalo yudo chiemo achiel kata chiemo ariyo kendo odiochieng'. Ere kaka ma dhi affect kata dhi rocho ngimane? Sana ka en jatuo man gi ayaki gimotime del en oketo ena metabolistic disorder manyiso ni oketo malo del dwaro energy giving foods. Koro energy giving foods gine macronutrients mawacho ka carbohydrates, proteins gi fats. Ema koro percentage pogore. Carbohydrates energy around 55 to 65, atamalo 55 nyaka atamalo 65 gi nyaka giwuoge carbohydrates. Kendo bende proteins atamalo 12, atamalo 15 nyaka wuok kanyo. Fats and oils atamalo 10. Koro manyiso ni ka ok oyudo gi to koro mondo weight loss kata malnutrition donji bedo mayot. To kama malnutrition odonjo gima chando wa nya gi malnutrition en ni koro teko mar del kata rateke mar del mar gore gi tuoche bende dok piny. Miwacho ni jatuo man gi Kenya ka yudo puonj machal kamagi mondo ng'eni kata mana chiemo mano dongo otieno cha onyalo mure gokinyi ma ochame. Ok ochuno nyaka bed chai kende gi mandas kata gimoro. Chiemo mane gotieno cha onyalo chame kendo kochame maber to nyalo konye. Kowuok kata kodhi tich to ting'o rabolo moro kata koyudo chak moro box matino ting'o to kendo lunch bendo temo obilo kata mana gimoro kata kopono oting'o nyoche moro ka ngidhi godo tich orawo kamoro ng'iewo avocado kata nusne ochwade inyoyono ochamo. Koyudo watermelon sling 10 kata 20 moko ming'ado slices gi bendo chamo. Bende rabolo be pot peche ni piny, rabolo achiel en sling 10. Kichame to bende medo potassium e del, onyalo chamo mano. Koro kik jawinjo wane ni nyaka beda gi pesa mang'eny kichiemo maber kata mana chiemo mantiere mayot mayudore alworawa gin chiemo man gi rateke maber kendo gin chiemo mar gi nutrition. Nikech ka ng'oko chiemo moluore ka dwarore to energy levels ge biro dok piny to kendo kilo bende biro dok piny. To sama kilo dok piny, rateke mar del mar gore gi tuoche bedo mapiny. Kidieny moko wona jo kimulo gimoro ni foodborne illnesses. Mori nyalo mulo no mana matin kapok wadhi kidieny machielo. Daktari nitiere studio ka ikore mar duoko penjo duto te omiyo kikibede ni nitiere kod penjo tiling obro duoko nikech kia kelo chandruok to kipenjo tibro ng'eyo to ng'eyo dhi kelo konyruok. Ka okwa handle chiemo maber kata ka okwa tiyo gi chiemo maber to nyalo wanyo gimilongo ni foodborne illnesses. Foodborne illnesses gimomiyo wawuoyo ahinya e jotuo man gi ayaki en nikech kingane ni piny. Koro sama kinga mar dende ni piny nikech CD4 kata mana virus chande. Koro kendo komedo tuoche moko meke foodborne. Tino ka tuoche meke foodborne symptoms gi kata ranyisi gi luore ga gi ranyisi bende ma ja HIV nigo. Kaka diarrhea, obed vomiting, obed nausea, obed bloating. Mago gik ma foodborne illnesses kelo. Kendo gima chielo bedo mwacho ni foodborne illnesses ber kwa bedo godo mabor nikech sama microbiota kata mana nyombich ohikore nikech
diarrhea chande to kata mana absorption mar del kao yath mane jatuo ni muonyo mar ARVs bedo mapiny to ka jatuo kao yath maber meke ARVs to kendo koro kinga ne dok piny to tuo donje e dende mayot emomiyo koro nyaka wabed mabor gi football illnesses koro gimokuongo manyaka watim en ni kapok wate Benta kaito waduogi Benta hello penji laktar Benta hello machiegni Benta wawinji dhi nyime awachani an Benta wawinji Benta Benta penjo daktari dwa duoki an Benta aya kabong so tuche manyalo timo bedo gi mane madana penjo okawinje maber akwayo producer na mondo mi okaona penjo Benta mondo mi ochwalnwa ne wang'eyo kacha weche mag foodborne illnesses mabendi wachonwa kacha ni ginyalo kelo chandruoge mopogore seche mwacho ni foodborne illness iwacho tuoche ma ikelo kod handling chiemo ma ok ber kaka chiemo itedo kaka imulogi kaka iritogi mokwongo sama wa iko chiemo jatuo nyaka bed gi hand hygiene manyiso ni ilogo lweti maler kapok ichiemo kata kapok ipidho jatuo kendo bende pige mimodho nyaka bed pi mochwaki oyienyo maber mokue to kata ka kamano obed pi mokete yath mondo okute mantiere ipika manyalo kelo shida meke kolera kata mana dysentery gik machal kamago dok piny nikech sama ng'o medo ng'ok odhi ng'ogo gik ma nutrients kendo bende odhi mono yath mondo oti maber kendo bende wacho ni wa avoid iluongo ni high risky foods gin chiemo ming'ado kanumu kata mana street foods kachumbari samoro yudo ka kachumbari mitede ilose stage samoro ng'ama loso tong' cha kata ng'ama uso tong' moboki oonge gi wakati maber mar luoko lwete mar ng'ado lao maler kama ong'ete cha nikech lwete ne mamulo pesa lwete ne mamoso ji lwete ne maloso kachumbari bende nikech samoro ka customers ng'eny be okobi luoko nyanya cha okawe ka wato ng'ada kamacha ne ng'ama kawaida nyalo stahimili nikech immunity mar dende otegno ne ng'ama nigi virusi meke ayaki nyaki tedo kendo kaka ikano chiemo bende kata food preservation ka in chiemo makethore piyo degrees 5 degrees and below ikane fridge to kendo bende ka in chiemo imure mogol iro maber motokota kore kichame mondo ka ntiere kute bacteria moka iye kanyo to koro dhi karumo Aneno kacha ka ote pod donjo to kata kamano Benta ne penjo kacha ni ere gimonego bed kata yore chiemo manego gi ogonyore ma nyalo konyo oganda kapono no nitere kod kute amor mokalo ne chaka yudo Benta hello penji laktar Benta hello machiegni Benta penji laktar haino Benta moro ni tibigori apenji kama asetuo from 20 207 dwe mar apar gabich dwe mar apar manachako muonyo yath nyaka sani pod amuonyo yath lakini kama 2021 kan gi kidney problem man gi kidney stone to nodhi oyanga kendo chako yanga kendo mar ariyo ochako yanga kendo mar adek koro iparo ni yedhe mamuonyogi nyalo bende medo na problem mar kidney no
Erokamano ahinya, daktari biro duoki mana kaka inenono nyako Ramogi Ajwang' en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu weche matuch bende wayudo ka chani jaod bura Malulu Njendi onindo. Mano en wach matuch gi lak sechegi ibro yudo thor wach kata ibro yudo thoth wechego kang'oromo saa achiel e wang'e mar otieno. Mano en wach matuch kaka Ramogi TV seche motimore kaka otimore to wakelo ni godo e yo makare. Daktari, kwa duoko benta, inyalo duoko benta nango? Benta mokwongo no wacho ni chiemo ma bechgi ni piny. Benta mokwongo kata mai benta mar ariyo. Koro wacha gi becha mokwongo. Ka wuoyo kuom chiemo ma bechgi ni piny, ka wachak gi breakfast. Emomiyo wacho ni ber mondo ot ka ot obed gi mok nyuka. Obed gi nyako rundu ni moro kendo bede gi mok nyuka nikech mok nyuka konyo. Ka obedo breakfast inyalo tero mok nyuka noero. To kata ka ingi rundu ni moro kata gwen moko mipidho matin inyalo chwado tong kata mana chwako tong ichamo godo to gi olemo. Chiemo bende ma beche ni piny en chiemo kaka nyoyo to yudore mayot nikech kaluwa kacha wapidho bando to kendo wapuro oganda. Ka wapuro oganda to wapidho bando, mano manyiso ni wan gi nyoyo malong'o. To kendo alode bende wan go, kaka wacho ni en kabondo. Kabondo ang'e ni ng'eny gi rabuon. To rabuon ok en mar onyalo bedo rabuon inya ted godo chai to kendo kata mana mogo mar rabuon wasebedo kwa puonjore kani en mogo ma very healthy manyalo tedo chapat. En mogo manyalo loso chiemo moko bende kata ne nyithindo be inyalo losnegi rabuon go kokalo e pi, kokalo e mo. Kendo thurwa kocha bende ng'eny gi rech. To rech nitiere kidienje mopogore. Obed ngege, koa kuom ngege, mbuta, nyako omena. To sama budget piny, omena sani beche ogo matin. Nyalo kawo kata mana gorogoro achiel siling 300, gorogoro achiel nyalo teri e dwe achiel, luwore gi kaka un e ot, kata jumbe ariyo, luwore gi kaka utiyo kode. Nikech bende en samo chwak omena cha, to bende kochwake maber to nutrients kata mana calcium dhi lalore e pi. Koro ka jatuo madho bende konye mondo ogerne choke. Kuondewa moko bende ma pod nigi dhok bende nyalo kano chag cha ma puoe maber. Samo puoe en gi probiotics. Onyalo kawo kar proteins. Manyiso ni samoro ka ionge gi pesa mar ring'o to intiere gi alot gi kuon arega. Kisetedo nyalo madho gi chak mano puocha. Chag cha pod nyalo kalo kar proteins. Ok ochuno nyaka bed ring'o kende. To bende samoro bende wacho ni olemo bedo mang'eny ka gin e season. Kaka sani maembe ng'eny. Maembe ka ng'eny to beche ni piny. Rabolo be konyowa nikech en to beche pok nodhi malo. Ena kama intiere cha. Koro mago kuom ranyisi ma jawinjo nyalo tiyo godo mondo oyud chiemo ma nitin. Ema wacho ni kar manyo mandas gi strong tea, tafadhali madh nyuka kata mana go oganda. Kata mana chiemo manodongo otieno imur gokinyi mondo koro icham. Kwa kete yo machuok, ni tigi gino mantiere machiegni kodi. Kapo nono ni en seche mag okinyi, intiere kod chiemo manodongo otieno, nuchamo kuon gomena, galot, odongo otieno unyalo chami breakfast. Kapo nono ni nyoyo no nyalo konyo mokalo, in manani koro iloso iye matin, inyalo keto avocado, inyalo kete majarin matin, inyalo neno mana kaka itugo kode, kata inyalo keto alot more bathe, bende kalo go akala. Seche ma olembe ng'eny kaka olembe ng'eny ni, to inyalo temo mondo miti kod olembe go. Kik wiwil ni nyakrundu wacha bende koro nyaki bed godo. Inyalo yudo tong, inyalo yudo gweno. Intiere kod diek, inyalo yudo chag diel, inyalo yudo chag dhiang', mana kapo nono ni inyalo yudo thuolo mar nyiedho. Seche minyiedhono bende inyalo po chak, kata oloko kite, kata koro nyalo kalo kar protein kaka daktari wachonwa. Benta mar ariyo no penjo wacho ni kidney failure. Yes. Nyaka wang'i ni virusi en a combination. Manyiso ni odonjo gi tuoche mang'eny. Koro mokwongo nitiere jomoko be man nikech mana virusi gi develop tuo mar dho chuny. Sana matiyo gi yedhe meke protease inhibitors mano wacho ka. Cholesterol bedo mang'eny, triglycerides mago modhi mabedo mang'eny e remo. Kobedo mang'eny to nyalo kelo heart problems. Kendo bende samoro insulin resistance makelo bende diabetes. Samoro bende kidney goeko. Koro ber ka jatuo man gi virusi obedo machiegni kabisa gi daktari kendo wuotho kode e monitoring. Manyiso ni onego beni ng'iyo kidney functioning test samoro amora modhi nikech yedhe mwa jotuo meke virusi tiyo godo samoro kikore makelo kidney function nyalo dhi malo kabisa moloyo kaka del nyalo handle. Koro mano be nyaka ong'isi bende ber kodhi ong'iyo cholesterol levels, nyaka mana hemoglobin bende wawacho ni nitiere yedhe moko ma jotuo meke ayako tiyo godo manyalo kelo anemia kata manyalo kelo mondo teko mar remo obed matin e del. Wach mogik miwewa godo daktari. Kod kama wanyalo yudie.
erokamano inya daher wacho ni kik wabed gi kibaji nikech weche ma osebedo withdrawal meke funding o sirikal no se assure wata kane Ministry of Health owuoyo tarik 29 January ni gin gi yedhe moromo dweche 6 sani to bende sani otimore maber nikech weche meke social health insurance fund iloso manyiso ni sani endi weche meke thieth meke ayaki weche meke ng'iyo kaka jotuo bedo makare nitiere koro mondo jowinjo wa otem mondo dhoyud kad meke social health insurance fund chon to bende wakwayo ni osiptende machiwo thieth meke tuo mar ayaki kik ukan yath nikech ka ukano yath to nyalo expire to kendo sama ukano yath bende dhi hinyo jotuo nyalo bedo gi resistance kendo bende nyalo miyogi mondo viral load chande odhi malo kendo CD4 odog piny mane manyalo wacho mogik. Erokamano ahinya mano Dr. Phoebe waduoko ne erokamano makende mana kaka ne alero ni kapok watieko chenro en wach matuch ka watimo mos kiwachonwa kacha ni jaod bura Malulu Injendi onindo e bade jaod bura Malulu Injendi onindo e bade kendo speaker mar od bura mamalo oseoro ote mar wach mar thone ka bende timo kuyo makende ne Jomalava ma bende ne en jaod bura makuno weche go kachiel kod moko mathoth biro biro ni sachiel mano bang' thuolo machok mokalo kwa sani omiyo kete mani Ramogi TV idhi do weche go eyo maler mokalo ne Dr. Phoebe erokamano mathoth mokalo ane in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka tikawe gi pek modwarore godo mondo mwayud kaka wanyalo konyore ne director na erokamano Nyalinzi kachiel kod producer na Pape Chokoth Nyameja ne jogo mochung ne taya kachiel kod duol nyaka ler mar studio erokamano makende ani lunga ni Ruth Otieno oriti uru masani. Hey, hi champ. Hi Avinash, I'm very happy. Nikech anachigri romo gi baba na kae. Inie chunya to kenda product kodi nyaka chieng. Omiyo tigoni abro kete ng'uti yo moro maber ahinya. Ok kamae. Anie chuny maraj to bro dak koda. To kendo an kenda anie jaode ma en ohero. Winja nyakwara, Grace en nyathi matin. To Kushi, an ok ahero wang' moro ma en orango godo Raj kae. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
every spoonful Delamere real fruit yogurt. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ma oken mana sigand hera. Dongewan wabro tumarus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo nen jaod nyamino matin. Hera mane okwe, timandhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In your one Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Kwen jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Oimore nyakoro mga juang, geno mara en rio makare,
machiegni choni mara many piny waiko ni weche manyien karamano kaka nyanene wang' jowi mari kanyo ntiere mago matucho nyakuorom gajwang' ka bende jaod bura Mama Lava Malulu Njende owito ngimane bang' tuore kuom kinde malach. Waiko ni mango kaachiel gi moko ka bende odhiambo ma kawuono wadhi go mbaka antiere gi wendo na kae mano Tom Harodi bende en jalony e tayo jotije kata e tayo jotich kata HR ka bende wadhi ng'iyo wechego motenre kod ngima bang' wito tich kata bang' bedo ni koro ok nyal timo tijno mane isebedo kitimo nyakorom gajwang' e kindego mokalo. Magi duto e twak mar ameny piny kaka pile roko pachi e live mar Ote Machuok hari adek auchaneno ka bende wantie live Facebook Ramogi TV ke iwe mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi e thuond weche. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Okang' mar Amerka chungo chenro mag USAID pacho ka ohinyo budget mar thieth ka sirikal nyaka koro many mahao siling bilion 25 mar dino fuok ma odong'. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Jago moro ma jahigni 40 otwe jela higni 150 kuom nego nyithinde adek e kaunti ma Bomet. Nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima community kwa kulinda mzee. En mor ne familia moro bang' wuon gi mane olal higni 72 mokalo oduogo pacho ka jahigni 92. Machiegni nyakorom gajwang' e chendo ni mara many piny wan jaloko marwa Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Jaod bura Mama Lava Malulu Njende owito ngimane. Malala otho bang' tuore kuom kinde. Ote mar spika mar od bura oyango tho mar Njende mayangore ni chunye ochot ka nodhi nyime gi dwe thieth osiptal ma Aga Khan Nairobi. Njende otho karik en e tielo mare mar adek matelo nyaka ne yiere mokwongo higa 2013. Musayane wede kod osiepe mar jaod burano nyakorom gajwang' kendo wakwayo hocho makende kindegi abende koro gikale machal kod mae. Kaporo ang'yo mago mag kuyo kendo komiti matao chenro mar ik mar seneta ma Baringo Musayino William Cheptumo kokalo kuom jakom komitino Simon Chelugui olando ni Cheptumo ibiro kowe wuodhe mogik tarik 1 dwe mar adek e pare ma Bartabwa e kaunti ma Baringo. Cheptumo nyowito ngimane odiochieng' manyore osiptal ma Nairobi kama osebedo koyudie thieth. Jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Baringo kotelne kod gavana Baringo Benjamin Cheboi oparo Cheptumo kaka jatelo mano okelo lokruok e siasa ma Baringo e kinde mane en jaod bura kuom higni 15. He touched many lives, and his life was a testimony of hard work, humility, and the highest standards of democratic principles, justice and fairness. He rose from humble background to be a national leader who served for about 2 decades in both the National Assembly and the Senate. He was a consummate practitioner of law, which gave him a strong foothold in Kenya's journey of constitutional, political and judicial reforms. This is a gallant person. He has been involved in the politics of this country during the change in the constitution and up to the time of ICC, as has been said. So indeed, we as Baringo County shall miss him. We all take this opportunity to once again mourn with the family and to welcome the Kenyan public to our county. And we also remember that Cheptumo gave us an upfront in matters in security. And today we celebrate the relative peace in Baringo. Gikone piny owacho yie ni chungo sir mar piny Amerka e sekta mar thieth dhi kelo midhiero mathoth ahinya te thieth mar ayaki, kahera, malaria kod komo nyuol e kin mamoko. Moyangi kod jatend migao mar thieth Baraza Mulongo makoni rem maromo bilion 30.9 dhi bedo bang' wuok mar piny Amerka e chiwo sir mar thieth ne piny Kenya.
Aka Judith Muni lerono alandruok mar kute magayaki dhi medre kod ji 58,495 pone sirgi orumo chuth. Kata bed ni sirikal romo kod jambetre makojolo mar piny Amerka tich adek jumane. Mahao dwe achiel bang' piny Amerka lando kendo chungo sir maggi ahinya to mag thieth e piny mangima. Piny owacho mar Kenya oyie kendo yango ni rem maduong' dhi neno kendo sir mar omenda maromo bilion 30.9 ng'adoko gino madhi kelo midhiero maduong' e sekta mar thieth. Mao yango kod jatend migawo mar thieth Deborah Barasa mane loso e romo mar thieth ma okelo kanyakla migawo mar thieth kod 10 counties duto mapacho ka. As we know, the global fight against HIV, TB, malaria is mainly supported by PEPFAR, PMI, Global Fund and UNAIDS, and all deriving quite an amount from USG. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Mulongo yango ni kupogore kod ji milion 1.4 maudak kod kute magayaki e pachoka. Luoro nitie ni kwani dhi medore kod ji 58,495 ka ochopo higa mar 2030. Maromo jotuo mag kahera 23,500 nyalo biro wito ngimagi ka 20,000 gin man kod kute magayaki. Thieth mamoko kaka mag komo nyuol maromo ji milion 6.2 yudo sir ka chanjo to chiwo atamalo 77 mag thieth kokalo e sir mar piny Amerka duto makoro dong' maonge sir. We have 1.4 Kenyans living with HIV on ART, and we are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced. For TB, we are likely to have 23,500 TB annual mortalities, among them being 20,000 people living with HIV. And for malaria, we're likely to have 12,000 deaths per year, with projected increase because of climate change. And for family planning, 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been reached. Kalore kod report piny owacho ma higa 2022, higa ka higa maromo jotuo mag malaria 12,000 wito ngimagi, kwan ma iyango ni dhi medore kalore bende gi lokruok mar chal kor lwasi. Kata kamano mulongo koni gi chano romo kod jambetre makojolo mar piny Amerka Kenya tich adek jumani kama gibiro twaki e poni sirikand Amerka e bwo telo mar Donald Trump nyalo mbeko tol mar sir. We are engaging diplomatic interventions. On Wednesday we'll be meeting the US acting ambassador, and we are also developing an impact assessment of which we will be sharing with the various development matters and diplomatic for interventions. We also need to allocate 24.9 billion for commodities previously funded by USG, and disburse 2 billion allocated and allocate additional 2.5 for vaccines to avert funding freeze by Gavi. Kopogore kod thieth e yor yedhe, bende nitie jochiw thieth ma wito tijegi mane ondiko kalo e sir mar Amerka, moko ma piny owacho mamalo koro kwayo 10 counties mondo many yore mag dwoko gi e tich kokalo kuom piny owacho mapacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Jago moro ma jahigni 40 ong'adne buch twech mar higni 150 bang' doho yude kod ketho mar nego nyithinde 3 ma johigni 5, 8 kod 12. Nek mano tim higa 2019 gwenge ma Lelaitich e kaunti ma Bomet. Bernard Kipkemoi Kirui oyangre ni ne onego nyithinde 3 go e kinde mane min nyithindogo onge pacho. Kata kamano doho yango ni en kod ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar appeal. E higa mar 2019 e gweng' ma Lelaitich, Bomet County, nyithindo ma yowuoyi 3 ma ot achiel nokawo ngimagi apoya. Gino mane otim gi wuongi. Ataro mar geno mar thoth oganda ni wuone owinjo bed kod ting' marito nyithindgi. Nyithindo 3 go kama oting'o Amos Kipngetich ma jahigni 12, Vincent Kiprotich ma jahigni 8, kanyakla kod Emmanuel Kiprono ma jahigni 5 nokawo ngimagi e yo magalagala e kinde mane min-gi ne onge pacho. En higni 6 sani nyaka ne wuon-gi no ma oyangi kaka Bernard Kipkemoi Kirui ma jahigni 40 ne tim makamano.
Gikone, to ratiro oyudre ne nyithindogo bang' doma malo ma Bomet ng'ado ne twech mar higni 150 higni 50 ewi nek mar nyathi ka nyathi. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Justice Julius Kipkosgei Ngangar wacho ni tim makochno kowinjore otimre kendo e kind oganda, kowacho ni Kirui dhi bedo ranyisi ne jogo ma dibed gi paro mar timo tim makamano. Kata kamano, doho nomiyo Kirui ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar appeal. Kamin nyithindogo onyiso mor mare gi doho kuom neno ni nyithinde oyudo ratichgi. Mashina ya kichana Amos Kipngetich, naitwa Vincent Kiprotich na namba 2, namba 3 Manuel Kiprono. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Asante. Dong moro ma jahigni 92 duogo dalagi bang' lal kuom thuolo mar higni 72 mor gilono koko gweng' ma Hebwali e kaunti ma Vihiga bang' jaduong' no manyinge Justus Ombisi chopo pacho kamano wuok e higni mathoth mokalo. Walter Nyambaga nigi ler. Mana kaka chedhi kwayo kendo duogo dalo odhiambo ka odhiambo, tim ma nyaka gweno kao, neka ang'ich welo romo, to nyaka giduogie pacho. Ma en ataro mar jaduong' Justus Ombisi Sikote, moselal kuom higni 72. E gweng' ma Mwali e kaunti ma Vihiga, mor kod ilo kwako oganda e kendo gidunyo miel e ka ginyiso mor mar duogo mar jaduong' Justus man kod higni 92. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee, tena wewe ni pia ni baba katika ukoo, na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao. Rowere kweth mar Nderi Uzima mawuok e kaunti ma Kiambu wuotho kilomita 400 nyaka Vihiga kage duoko jaduong' Justus Sikote. Kama miezi miwili iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kanituma hapa, nikakuja na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili awe karibu na wao, wawe wakimfuatilia na kujua hali yake. Hiki kikundi ni wao wamejenga hii nyumba. Justus ne wuok e dala gi kaja higni 22 e kendo dhi menyo Kiambu. Kata kamano, menyo ne ok obedo mayom kod Justus Sikote. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge, hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii by the way anasema yeye anaitwa Manyinge, kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Embody unit na wahimiza hivyo, tulikuwa tunatake care huu mzee kindly. Saa hii ndio ako na hiyo mahitaji ya kutekiwa care. Kwa hivyo mimi nimesema asante kwa nyinyi kutembea mpaka hapa kwetu Western, tumeshukuru. Enyasi Buliwak jal makuk chotne jabul, kiwe ni jaongengo ni kod kidinga kod chuma, tiparo modeko ni mar chuma rado kod chuma e kendo ongengo imucho kamor polo kadhano dunyo miel. Justus Ombisi oduoge kor gweng' mondo bogi olugo jachien padri e kik Justus chak lengre kendo lal kendo. Kanisa tiae lamo e kendo wesi somo machwe jiu. Omba baba, mbingu eteremuke hapa. Min ode mose bedo ka osebudho ni onget maliet e Jose bathe kod era mogundho. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Hoyo matin ma en chenro mara min piny. Jaduong' oduogo dala bang' higni 72 no ka ng'ato penjo kanyo to minode ni koro jahigni adi. To nowe ko jahigni adi mano kwano ma bende samoro Walter manyalo nyiso. Aneno kanyo ka wacho ni en Lilian owuok Kibos. Openjo ni jaduong' wuok kure bang' higni 72. No dhi kanyo higni gite. Wacho ni en koro bagni kwano ok donjne kare. Eva bende wacho ni dhano ng'ama rach konyal miyo ng'ato pesa
Tika kaen gi weche kanyo. Morris Juma Ogada wacho kacha ni embe entie kodwa e chenro aneno kanyo ko wacho ni weche gidonjo ne makare. Steve Obura kanti ya beach wacho ni en bende entiere gi Simba Jakadani gimora hinya gi chenro. Pastor Mondi Otiche mar Gemonyore wacho kanyo ni Bishop Odhiambo Gura gi Oloyanda okawo mos magoyo watin maen ramany piny ikedi mabor. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Inie chunya to kenda brodak kodi nyaka chieng. Omiyo tigoni abro kete ng'uti yo moro maber ahinya. Ok kamae. Anie chuny mar Raj to brodak koda to kendo an kenda anie jaode ma en ohero. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kero nyakon magajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Tandiruok ma jochiw thieth mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers KUCO onyiso ng'ur margi e wi midhiero ma gisebedo ka gikale kendo singo chako ng'anyo kiny. KUCO oseo sirikal kuom rem chopo winjruoge ma gisebedo e kinde mokalo koting'o bero lwasi margi mar tich. Otieno Daniel nigi ler. Unaweza tu join leo kwa wana wa kliniki. Kotelni gi jagoro maduong' mar riwruogno mar Kenya Union of Clinical Nurses, George Gibore, jochiw thieth go oseyo piny owacho kuom rem loso romo mar twak e wi winjruok mane giketo, rem chwalo ngas mamalo jochiw thieth, rem miyogi okumba manyien mar thieth mar SHA e kinde mamoko. And therefore, there is also lack of commitment toward the promotion and the redesignation of clinical officers in accordance and strict conformity to their career progression. This is affecting most of the counties. Failure to provide comprehensive medical cover for clinical officers by some of the county. This is not most because there are only around 14. Inadequate recruitment of clinical officers to bridge the existing service gaps necessary for realization of the universal health coverage under Taifa Care. Jochiw thieth go
ma yango ni gichako ng'anyo margi sa 6 mar otieno ma kawuono okwedo okang' mar weyogi oko mar romo maduong' mar thieth ma otagi jalup jatend piny Kithure Kindiki ka giwacho ni lokruoge iketo sekta mar thieth ma ok onywand pachgi. There is a conference that has been called at the office of the Deputy President, which started today. None of the clinical officers' leadership were invited. And yet, they are discussing about issues affecting Kenyans, issues of health that are affecting Kenyans, and no clinical officer, even of the 30,000 clinical officers. The Kenya Union of Clinical Officers wish to inform the public and all the stakeholders of the resumption of the industrial action effective midnight today. That is 17th day of February 2025, following the failure of the Council of Governors and the Minister of Health to address our concerns and fulfill the commitments made after the suspension of the 21 days strike. Komachielo, e kaunti ma Kericho, riwruok mar lakteche KMPDU ochiwo ote mar chako ng'anyo tok ndalo 14 poni tend Kericho okoketo e tim winjruok mane giketo e kokgi tarik 4 dwe mar 5 higa mag 2023. We have given the county enough time and we now think it's now time for them to act, and we'll be therefore withdrawing our services from 3rd March at midnight. The issues at hand that we found to be of serious concern to our members is the issue of medical cover. As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we'll not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, we'll not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Tieno Daniel Uma, Ramogi TV. Gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu ochwalo appeal karang'ur e doho ka okwedo twech manyocha omiye e wi ketho mag mibadhi. Okalo kuom okil mar Danson Omari, Waititu wacho ni ok omor gi duokono manyocha ogol gi dohono kendo koro ochwalo ng'ur mare ne doho mamalo. Waititu manyocha otwe higni 12 jela kata fuai mar siling milion 53 dwaro ni weye gi rambun e kinde ma burano dhi nyime. Oganda modak kod ng'ol mar winjo kod wuoyo bago ng'anye bwa Nakuru hagidwaro mondo mi piny owacho chiw ne ringre nyathi moro manyocha olal jumbe 2 mokalo e kar kano ringre osiptal ma Nakuru Referral. Ringre Mercy Chepng'eno ma jadweche 7 noyangi ni olal e kar kano ringre jomotho ma Nakuru no bang' wito ngimane e kinde manore koyudo thieth osiptalno. Nyathino ma jonyuol nitiere kod ng'ol pod imanyo ringre ne kaka tenda kar kano ringre no wacho ni medo nono matut ywak makamano. 6th February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remains frustratingly slowly. We are here to support our brother here and our sister, the both of them. They are both deaf. They have not been sleeping. They have been asking many questions. The government is just sleeping and there is no activity. So we are only asking that. And that's why we came here to support our brother here and our sister so that they can get back their child. When we discovered this act, that we have a missing body in our mortuary, hospital yetu ndio ilita polisi. We are the ones who reported to the police because this is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, mi Kenya nitauliza community yote jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter.
Tend County ya Migori kotendre kod kami mar Waterbus dhi nyime kod keto kenge mar bero chenro mag wuoth e nam Lolwe. Chenro ma kamano igeno ne dhi konyo duoko piny tho e nam Lolwe kaachiel kod bero weche mag ohala. Jojuma nigi ler. Wuoth e nam Lolwe kawo kinde malach nikech yiedhi ma itiyo godo, ringo mos, kaachiel kod ageta mamoko ma oting'o yamo kaachiel kod apaka mapek e nam Lolwe. Arita mag jowuoth e nam Lolwe katiyo kod yiedhi gi molos kod bao bende ok nyal singnegi. To kaka jolupo winjo matek kacha jodak mana teko mar le. Kit wuoth me nam kod yiedhi ok gima yot ahinya kendo risk attach seche ma yamo ng'eny ma yamo kudho yiedhi matindo gi nigi tabu madieri. Jogo mosebiro katiyo kod yiedhi e yor wuoth wach ni wuoth kowuok e dho wath ma Mihuru Bay nyaka chulno ma Migingo ka itiyo kod yie molosi kod bao kawo kinde mar seche 2.5. En safar ma bende kinde ma yamo koro pek kaachiel kod apaka ok inyal bedo kod adieri mar chopo wuoth. To ko seche ma yamo ok ywagi to yie ringo mayom moing'e maber ni ringo ka ng'ama ringe lo motwo luka. Lakini ko yamo oloko kite otek e dier nam nosiepna. Nitiere oganda mathoth ma oting'o jwala ma osewito ngimagi e nam Lolwe kinde ma okalo. Higa mar 2013 kwan ji maromo 5 ne owito ngimagi e dho wadhno mar Aneko e sab kweno Manyateke. Records nitiere government nigodo ma yio sanego ma yamo sanego. Onyalo consider ni yiedhi moko nyalo bedo marich nikech moko chot tuera. Tok nyal gik mano kel accident ahinya mang'eny sana. Gima miyo yie gore piny en lokruok mar nam. E okang' mar bero wuoth e nam Lolwe, piny owacho ma kaunti ma Migori kawo okalo kuom migawono mare dhi nyime kod bero wechego mag wuoth e nam Lolwe ka gitiyo kod kambino mar Waterbus. Gidwa time kama kuom wige 2 ka gidhi odiechieng' kodiechieng' makata sani gin e nam, kaeto gibiro neno odiechienge mage ma wuoth berie e kind kanye gi kanye. Koro ka gisefwenyo odiechienge mabeyogo mago ko gibiro yiero odiechiengego ema biro bedo odiechienge ma gine ringe nikech ok onyal ringo nono ka jomoting'o onge. Oyot kendo ringo mapiyo piyo. Injine be ospa mare ni malo. To ma malo gi ting'eno los gi bao gin gi pek. Apisa maduong' e migawono mare e kaunti ma Migori Jojo Chola wach ni Waterbus dhi chako thiedho wedhe mathoth ka opogore kod sori mane ochako tich higa mar 2023. Kwa chako gi Mihuru Bay to wadhi Matoso, wadhi Got Kachola, wadhi Sori, wadhi Aluru Island, Got mar Aluru, to wadhi nyaka Migingo. Wayudo ka en wuoth majaber miwuok. Gombo ni mano gima ne government nowinjo satimo chon kabisa. Nikech benwa gombo achiel bedo Aneko, tachiel bedo Matoso, tachiel bedo Mihuru kamiluongo ni Sumba, tachiel bedo Nyang'wina. E kinde ma gidhi nyime kod bero wuoth e nam Lolwe, apisa maduong' e migawoni mare wach ni gidhi nyime bende kod loso chike mabiro neno ni arita koro bedo makare ne jogo eko ma bende koro wuotho kaachiel kod jolupo e nam Lolwe. Giro miluongo gi dho ngere ni health and safety. E sama wuoyo ni department mara wakama pod develop safety program mar nam, health and safety for the blue economy in Lake Victoria. Tend kaunti ma Migori wach ni bero chenrogo mag wuoth e nam Lolwe dhi konyo kata bero wechego mag ohala e alwora mar nam Lolwe. Agombo mondo ajiw jogewa mondo koro tigi gini oalo medre. Ka in gi giri moro yago Mihuru yot mondo itere Sori, omiyo wane nuwa temo ya wala koro mondo mi gigi omedre nikech kwa yudo ka koro dhi maber to buses gidhi kata medre. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Ekin klepe adek mantiere thuolo mokwongo e chung mar lig maduong' mar adhula pacho ka e klab mar Police FC ema nobedo joloch kende bang' lo klab mar Bidco United gonde 2-0 odira mokalo. Gor Mahia manobago tugo ne klab mar Tusker FC nowuok amodhi 0-0 e alap ma Kenyatta Stadium odiochieng' manyoro.
Tusker omako thuolo mar ariyo gi points 39 points 4 mbele club mar Kogalo ma osetugo tugo matin ne Tusker gi Police. Posta Rangers osebedo gi bagni mar loko kocha kanyaka sani gintiere thuolo mar 16 gi points 21. Nairobi City Stars omako thuolo mogik gi points 18 bang' tugo tuke 21. Jaza ndani kule. Alionjoa ni Rambo wa Tusker. Kule naye Alphonse Aliomija, wote wanapanda kuweza kucheza set pieces. Free kick zote hizo na kona zote. Serikali Kenya komakre gi kambi uso mtokni mar CF EU Mobility Kenya oketo kok gi ogirimiti mar siling milion 30 pesa mabiro siro tuke mag WRC Safari Rally. Kano we kinde mane giketo kok gi hewinjruok makamano, tan migawo mochung' ne weche tuke Salim Vuria olero ni omenda makamano biro konyo e chano piem gi kendo siro jotugo matindo mabiro yudo thuolo mar nyiso mich margi. Kore jagoro mongiyore migawo mar weche tuke Engineer Peter Tum ochiwo singo ne sir ma serikal maduong' chiwo ne tuke gi biro dhi nyime ranyisi ni tuke gi gin mago maketo Kenya e thuolo maber mar ywayo jolimbe. Piem mar WRC Safari Rally ibiro bagi e kinde 20 gi 23 dwe manyien. As we all know, the Safari Rally is the only world rally championship circuit in Africa. We don't have any other one in this continent. And therefore, it carries history, it carries prestige, and economy also. It has an economic impact to Kenya. With each edition, we see the value it brings to tourism, the local business, and the broader automotive industry. Sports and talent development plays a key role in mobilizing our young people, not only to nurture their talents, but also to utilize their talents for livelihood development. And therefore, it is really great to hear from Safari Mobility that they will be joining the efforts of government in talent development. Ikanyo mwatike kidieny mokwongo mar chenro mar rameny piny oyo matin kwa duogo odoko twak mar rameny piny ka bende wendo wasibesuyo kamano to marudi abeni wadhigo gombaka e weche motenre kod ngima bang' wito tich. Osebedo gi Liz Atieno jaloko moro aduong' daka machok kende gi twak mar rameny piny kik idhi mabor. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 kata inyalo timo oda mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Lek moro miwachono ni unu bro bedo kumora achiel okabiye ni mondo tumre kata matin. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wigi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye.
Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tuo sukari, ma tuo ma ji mang'eny odak godo. Kata kamano, be ing'eyo achiedh nade ma tuo sukari kelo? Riwri kodwa e penj laktar, kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. Priska Mungla Anyango, kaw koloni matut. Penj laktar, tich adek, tarik 19 dwe mar 2, kik bai. Taber gimamora kiwuotho kaka iwino wuoyo gimamora ngisura mari apidhi bebine kaka iwuonjo berlepi misikirwako ni pamba goli. Nyinga Viki B Matata. Mondo mi yud thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothume duto. Hey, hi champ. Hi Avinash, I'm very happy. Nikech anachigri romo gi baba na kae. Inie chunya to kenda bro dak kodi nyaka chieng'. Omiyo tigoni abro kete ng'uti yo moro maber ahinya. Ok kamae. Anie chuny mar Raj to bro dak koda. To kendo an kenda anie jaode ma en ohero. Winja nyakwara, Prince en nyathi matin. To Kushi, an ok ahero wang' moro ma en orango godo Raj kae. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kero nyakon mga juang wadonjo he kidieny mar 2 mar chenro mar rameny piny asingo ni twak gi jalony wechego mag tayo jotije kata HR jogo mangi luongo ni maslai mar jotije antika gi Tom Arodi ambende en wendo odhi makawuono e chenro ni mar rameny piny wadwa ng'eyo ni to bedo nade kinde ma bende koro isebedo ni ok itim gino ma isebedo kitimo mabire kinda bende koro nyakoro mga juang in kod ng'eyo kotenre kod kitelo manyien manodonje piny mar Amerika. Telo manyien no ng'ado moko kuom omenda mosebedo kachope pinje luongo ni third world countries kata mana moko mabende diere kod nyalo to gisebedo ka gisiro miyo kony ma kama koro ok chopi nyiso ni nitiere kwan oganda masani koro dhi bedo ni ok dhi tich kata wito tije ma gisebedo ka gitimo miyo ma en twak ma bende bire wang' saa mowinjore mar ng'iyo ni to koponi ichung' kendo koro kiti kaka ni tiyo pile nyakoro mga juang bedo nade wagoye kodi mbaka wantiere layo marote machoka chari adek auchiel no inyalo oro penjo mari kae to Tom nitiere kae ang' no duoko achiel kachiel ami thuolo mar moso odhi makawuono e chenro ni mar rameny piny. Tom oimore nya machiegni ahinya moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano amoso duto noimre nyikwa Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano machiegni ahinya Ramogi TV wito tich en gima samoro en gima ok igen thoth gibira poya kane ntiere ranyisi machiwo tiere jok mane ok ni kod geno ni gik matimore go nyalo timore. Ere kaka kama ng'ato tiye winjo los pache kotenre gi ponono ni tich makamano obwodhore lwete kata tijne mokethre kata kambi molor. Ere paro monjo bed ni jatich bedo gode kinde ma intiere tich. Erokamano Lydia. Lalo tich kelo ga buok mokwongo onyami wasi onyalo mi pare kata no king'at ma ber to dagom wacho ni ber ka poni kata ng'ato tiyo to tich dhi ka gima lal to kata kibuok to ok ibuok aming'a ibuok tichako paro ni tang'o kendo manyalo time pinyni ochalo liel ok inyal ywago ng'ato higa achiel mangima kata higni 10 nyaka ibed ni ing'e ni ng'atno ema koro onge anta antie koro aparo ni
ber ka joma samoro kihondgo kaila gi oyudo ok luor kong'e ni mano to osetimore. Kosetimore to koro wachomo kure. Koro onego bed ni wabedo gi geno ni kata korach kawuono to kiny nyalo berie. Apani geno no mokwongo onego bed ni e gima hinyo tayo ng'ato molo seche ma dipoka koso tich ochome. Erokamano ahinya to bende samoro yudo ka nitiere ikruok ma bedo kaka dhano. Samoro bende dhi bedo ni ma ok yot ahinya. Nitiere kinde miwito tich kaeto nitiere kinde migeno mondo mi iyudie kumoro kendo bang' mano. Ang'o mowinjo bed ni timo luongo ni immediately seche ma iwito tijni mar iko pachi ne tich machielo? Mokwongo kiwito tich to yie ni tich no onge. Acceptance. Gima samoro hinyo thothwa en ni tich onge, orumo, to pod ichalo ng'ama pod niga gi tich. Manyiso ni kapo ni ng'ama nodak ga ot michulo siling 10,000 kitiyo, pod idhi dakie ot siling 10,000 tionge tich. Ber ka ng'ato kuongo yie ni ma osetimre na. To kosetimre, to ang'o kendo monego bed natimo. Machielo onego bed ni iwacho ni jowadu, samoro jodalau, family mari machiegni gosiepeni ni kura onge tich. Nikech samoro gik mosebedo ka chando ji ng'enyne en ni koso tich ni ipande kuomi mondo mi ji kik ng'e, kik giwach weche moko ma kik gigo siboi kuomi. Mano to chuno, but mano miyo samoro ji luor wacho ne jowadgi ni anto nyocho rumo na. Samoro ni chwanyo ng'ato to nobolo ni wach, koro luor wacho ni ayanga ni koro gini orumo mondo joge bro nyieri. Koro nyaka ibed ni inyalo wacho ne ji ni anto kumanyisha yude mogo ni koro rumo. Mano be miyo konyo bedo ni jogi koro ok bed gi gena ahinya. Kapodi mama nyochi miyo inyiewo ne chak, indiko ne chak kata jakwath. To ng'eyo ni nyathina ni to koro tinde onge tich. Omanyo nyathine moro mondo dhi omany okony omak kuma nyochi makono. Kata kamano onyalo weyo madho chak or onyalo weyo jakwath. Mar adek, ber ka iikri ne wuoth machielo. Tiende ni kapo ni in gi CV ni moro, ti ike mondo bi obed ni en gima inyalo or piyo. Ka ng'ato gocho ni kata oro ni WhatsApp message moro ni ero miya CV ni moro mondo ang'iya ne tich moro kae. To okode bedi sana okode kiwacho gani CV na koro akia nen version mane osebudho. Onego bed ni magi gik michako timo piyo. Machielo onego bed ni iloko kit ngima midak kaka kuongo wachocha. Kit ngima midak no kiloke to miyo bedo ni koso tich ni obedo ni mayot. Kar dak iloko kit ngima mibedo ni timoga iloko idwoko piny matin mondo opimre gi kama koro ichopeno. Machielo koso tich nyalo miye buok moro mipar ni in ng'at ma orema kabisa. Awach ni nigi incompetent gi kizungu. But ingeni tich nyarumo ne kata ng'ama ber mogike tich. Koro samoro ng'ato bete ot oparo ni koro ang'o ma dina time mopogre mondo mi kik na cost tich. Ok en sano, tijno oseng'adre. We ywago kanyo, par ni koro kuma nitie ni anyalo time ang'o. Koro mane gimi chak pango ni to anyalo luokra nade mondo adog e chiro kapo ni atiyo gi dhok makamano. Ma dipone e siro wach mar ng'ato bedo gi kamoro manyalo yude yuto machielo kopogre gi kare mar tich kinde motiyo mondo mi oduoke chien teko mar mbi magini goyi godo. Kisa moro ka nitie kuma podi nyalo kete lweti tinjo ka podi nitiere gol mijingo. Kamano. Adier seche ma watiyo ni inyalo bedo ni in go handi moro, minyalo bedo ni yawo. Samoro bi nyaka bedo ni puro. An apuroga, ajapuro sunflower. Koro samoro ipuro iyude yuto ni moro matin. Koro seche ma yuto mar tich dok piny chande, to koro imedo chuori kuma nyochi yute matin ni. Adiera ni samoro gimi be yude ohala ni ok biromo gi gima ni yude tich kalure gi tich mane tiyo. But nyaki ibende ing'eni ka emichieme to ka be emidwa ni igerrie. Koro miyo onego bed ni kin gi gimoro minyalo timo titime sechego mondo miyo
niseikrine mondo mi onego bed ni koro ichako chuo pachi kuro timedo gero gima nyocha iketri kamano. Samoro joma nie tije be jo wachga ni ji te ok lwetgi ber gi ohala, nyalo nyisogi ang'o? Aparo ni luoro mono watemo gik mang'eny nikech ng'enyne gigi kipenjo kata ng'at mawacho kamano kipenjo ni ang'o miyo iparo ni lwet ng'ato ok ber gohala, to bo pimo ni mbaka ng'at machielo, ok obi pimo ni mbaka ne. To samoro ng'at mowacho ni nomiyo ni ohala ok ber e lwete to nochamo capital, or samoro en ng'ama ok nomiyo luor ni mae gima ma ohala ma pesa midhi wer godo ok opogo kamano, or donje gope modhi opodhe. Koro bedo ni ok wanon ga ni to ang'o ma otimre momiyo ng'ani koro neno matek ni miyo samoro wating'o mbekni sigana mamonowa donje gik manyalo konyo kaka ohala. An aparo ni wuodh ng'ato ok onego bed ni ipimo gi wuodhi. Bedo na uso omena to otamre ok onyiso ni ok inyal uso rabolo. Koro wabed joma oyawo wang'gi ni gik moko nyalo timre mopogre kata kapo ni okethre kuom ng'at mang'eyo. Nitie jogo mabende ndiko ji tije kata employers. Thothne yudo ka nitiere andika mo itoro chiwga kato gindiko piny kacha ni pono ni dwaro hocho to ginya chwalo nigo. Iparo nade seche mo tich opusore lweti be nitiere chir mar dok ir ng'ama iparo ni oriembi cha mondo mi hocho? Be iparo ni ji duoga ng'eni in e apisi ma bende ochung' ne jotije? Be iparo ni oganda thoro duogo mondo mi ng'ama oriembe tichne mondo mi koro chako oe kendo koso giwuok ka gin gi ich wang'? Hocho onego bed ni itimo ne jatich kapok oa kaber. Kapo ni ng'at ma king'eyo kaka koro tich thoro lal ne ji aming'ani tinde ni, king'eyo ni Lydia ni tije dhi rumo dwe mar 10 to chak pange mitimne hocho no mi ike ne gima biro neni. Mane kako onego bed ni itime, nikech bang'e ka ng'ato osea ng'enyne ok en jatiji, manyiso ni gima riwi kode bedo matin. To mirima nitiega, aseneno kuonde ndalo masetiega, koso tich keloga mirima, ji gombo kata goyi, ng'ato nyalo kata dhi manyo supervisor mane nodwa kata nogo. To miyo hocho ni ber, seche mitimo hocho ni ka ji pok oa, tineno ka kido kaelano, mirima kaelano temo dok piny. Anda dajiw joma poni dibed ni weyo golo ji e tich mondo otim hocho ni gipuonj duto te nyaka mar rito pesa, mar timo ohala, mago duto onego bed ni timo ka jatich pok owuok kaber. Samoro ing'eni jatich be tich nyarumo apoya, inyalo nyisi kawuono ni wanyalo wuok e studio ka tinyisa ni tiji orumo, mago be nyalo timre, lakini ber ka hocho timre ka ng'ato pok oa e tich. Hocho mopim ni biwaoi waneno ka tijni dhi rumo, kato nitie hocho moluonge ji te ma ng'ato kia ni ng'ama igento ka. Ere mowinjo bed ni jandik ji e tich ka? Jandik ji e tich onego bed ni chiwo hocho ariyogo. Hocho mar galamoro mar jotich duto, mano to ni kare. Tichiwo thuolo ne jotiji ni jokama. Koro eri jogi osewuoyo kodwa ka. Joramogi osewuoyo kodwa ka e wach kaka tich nyalo bedo ni koso tich nyalo njaowa. To ka wadhi mbele, to joma dwaro hocho makende modimbore, to wayawonegi, wakwayogi ni mondo gibed ni ginyalo wuoyo gi joma kama, imiyogi channel ma ginyalo dhiye. Mano gin ma giyiero. Mano gin ma giyiero. Nitie nyaka kambe moko matinde chiwo hocho mopogre. O kata ni ka tich rumo, nitie kata hotline minyalo miyu, namba simu minyalo goyo, nitie nyaka kuonde minyalo dhiye, mago ti iketo e hocho mar jotich. Kata ok ni tich orumo, sa asaya e gik matimre ngimawa kaka dhano, inyalo dhi e hocho sa asaya, ok mana sach rumo tichni. Koro mane kaka dagomb ni tim hocho mar jotich. Seche ma tich rumo bende winjo kituo matin familia mowinjo bed ni kontie jok ma samoro use gwaroru kacha to rito mana seche ma bende ko idwa lutre e bugo mondo mi omed sikin bende. Ere kaka familia kata jok modak gi jowetegi owinjo bed ni rwako ng'ama
tich opusore lwetene kich adieri samoro chon kanen maber to nitie kaka nodhi kodu maber to koro bedo matek tiyudo kama be chako duogo kendo kelo gwandruok kata miere koro nene ka gima onge gima konyo gigo ere ikruok monjo bed ni familia ma ji odak godo keto mano ne girwako dongo ne gi integrate gikawe gikete kacha mondo en bende pod owinji ka entiere kod pod en dhano kata bedo ni pod onge tich piny en mana piny. Kawuono anya bedo baba ne wacho ga ni kawuono need tung kiny need diere. Ngama ndo tung ni koyo jachamoga. Ngama ndo diere ni uni ne diere kuma ji ng'enye tiwinjo liet mopogore ngama ndo tung. Nyakwa bed kaka familia kaka anyuola mar joma tiyo. Kata ka podi ng'ato ok tim kar mwadwaro, kar mwagombo. To nitie mana gik motimo kata otimo ne mana family mare gi minegi nitie mana kumo mako to ng'enyne samoro waparo ni koko tero nyathi ng'ane sikul koko nyiewo ne ng'ane wuoche to ok en ng'ama tije neno koro siboyi gi riti godo mondo mi onyieri godo kapo ni tije orumo to anyuola na nyiera jodala ok dwar waka nikech koro chalo ng'at ma nigi tuo moro to mano medo sika nikech koso tich bro njao kata kaka wi nyalo paro to anyuola kae kuma ji dhi to gudrega tiyude teko mar jiwo nyawadu kanye kuma mane kuma dhi mogik ichako go siepeni gi bolal ki lose tich to siepeni gi doga piny koro kone beno wadok dala to one beno wayudo mayot kuom jowa mondo sirwa matin mwanyalo yudono mwanyalo timono inyalo kata kawa ipuonja ni amali itimoga kama saponi kaponi idoyoga kata ke ang'wen inido ang'wen tan kora donus keyo we adhi kodi wacho ni bwana ing'eni lweti yom ije office makama ka ng'atni ng'ama tiji orumoni titemo siemo ne gik minyalo time dala maonge achai wabende seche matich orumonwa wawe bedo ni koro wayiero ni aninge nan ofisa maduong' Sudan yok nyadhi bet godo wakane sudegi matin wadhi watime achiel ariyo mwanyatimo ema omiyo jogi be okluor wachonwa okluor luongwa ni bwana wadhi wakunye gima kama mondo wayude gima matin anyuola onego bed ni siro ng'ata matich orumone kata mangima olokre ne mana ka wacho mokwongo piny mana piny mano timre samoro kinyo chiew no bed dhano to kata kamano seche ma ji ogoni siboigo kata ji nyieri or ji owei mago puonj mwayudo kaka dhano aparo ni chulo kuor e marachie moloyo puonjruok ema duong' onego bed ni an kaka ng'ama tije orumono onego bed ni ayudo puonj ni dhano chalo nadi anyuola chalo nadi moloyo chulo kuor bro konyo moloyo lakini berne mang'eny moloyo maber moloyo onego bed ni wasiro jomoko moloyo ndalo ma tich orumono kata ngima gi lokre moko bedo kaka ne gombo. Koro ni ng'ato dak e pinje maoko to gima chal kamano timore ne udwa duogo dala kendo udwa duogo e pacho ka ochak manyien bedo nade kae? Aparo ni ng'ama tich orumone oko donjone dala tekie moloyo kata wan dala kane mokwongo nikech ji ng'iyo gi mopogre ng'ama tiyo oko ji ng'iyo ni en ng'ama opogre apoga kabisa en gi ngas mamalo kabisa taparo ni gik ma kwongo wacho mokwongo ka pod onego bed ni ng'ato timo kata kia oko yie ni tijno rumo we ji ong'e ni koro kiti ai kor chak adjust ni to ang'o manyalo loko makri gi wedeni gosiepeni mondo kwaki bed kod gi machiegni gi siri many puonj mar gik minyalo timo obed ohala obed pur obed gimoro investments gik moko mang'eny minyalo timo tinde piny nigi information kuonde mang'eny ibodo ka networks magi kaka ng'ama ne tiyo oko nitie ng'ato ma nigi puonj ne gimo ng'eyo moloyo kaka iparono nitie ng'at matiyo insurance nitie ng'at matiyo ginene skul moro nitie ng'at matiyo e serikal nitie ng'at matiyo NGO nitie ng'ama uso nitie ng'ama wero jogi inyalo penjo pachgi ibedo gi hocho mar ni horruok mar ni gigi bro kawo muda mondo ayier gimoro achiel atim or ariyo atim lakini kidhi pia ahinya tibono ka samoro ibo timo mistakes moko makoro siboi obari ndasi
Tira jomoko mawacho ni kiseng'iyo tije mitimo oko to bedo matek duogo pacho. Ng'ama wito tich e piny moro achiel oko kucho. Owinjo many piny machielo koso duog dala. Ere mayot. Kendo ere ma ng'ato nyalo donjere maber ahinya. Channo ka jomoko wacho ga ni kisechako tiyo oko tek ahinya mondo mi chak wuothi duogi. Iyudo ka gimanyo visa gidhi e pinje mamoko kendo. Ng'eny tije mitiyo oko ibono ka samoro kitiyo e piny machielo to ng'amo mi tichni mano keli kuro te mano mi nyaka otese mo mi itiyo kae. Ng'eny tich korumo loka kuma nitiye e piny machielo ng'eny ne to nyaka ni kuongi duoge thuru mokwongo. Ananeno ni ng'ato nego bed ni odhi kuma thuolo nitiere. Lakini ber kiduoge iome kata fua thuru. Onge rachne. Tich orumo ni Sudan, orumo ni Nigeria, orumo ni Kuwait, kuma piny mora mora. Nikech ng'eni seche mionge tich ni, ng'eni seche ma pod iling' e piny cha, ng'eny ni bobedo ni itimo gik manyochi timo cha. Idake e ngima manyochi dake cha. Iriembo gari manyochi riembo cha kapo ni jariembo. Gari dake ot midake, nyithindi some skul misome cha. Samoro kiduogo thuru kae, tinuang' ka mahitaji magi gi pesa mitiyo godo koro odoke piny. Koro samoro iome ga fua. Seche ma kapo ni oyawre ni oko. To be koro inano neno ni koro joka mama weura adoge matin agoe dweche 2-3 moko kore kubu duogi. To ka koro iling' gi jogi ni koro idwa ting'o gi idwa dhi e piny moro tikia kaka piny chalo. Tinuang' ka samoro omi stress gi pressure moko mang'eny ma ok bi konyi e seche ma kamano. Nitiere jomoko ma bende yudo ka otiyo to ogo kwano mar wuok e tich chon. Samoro bende kwepe bedo tago maliet mar bedo ni kori riembi cha. Kori chon. Bende nitiere un kaka jok ma bende lonye wechego mag tayo jogo bende gin jotije. Bende nitiere kama unyise ji ni to kaber ahinya to ji ti nyaka ka. Kositi atiya tek ni tich nitiere kendo kambi bendo yie idhi adhiya mbele. Wan e migepe mwatiye gi to ok wakwer ga ng'ato ni koro ae. Ng'enyne sirikal mibo yudo ka negi kama ikwerie ni koro kigika to koro ichal ng'ama koro nego wuoge odhi retire mondo rwake joma chielo. To kuonde moko tibono ka samoro kata retirement age gidigo onge. Itiya tiya ma koro mobari ndasi. Or ka koro keti kanyo be koro pesa ng'eny moloyo gamo joma tindo mondo miyo odonj kari. Anaparo ni ng'ato ka ng'ato nego bed ni pango ngimane kaka odwa ni mondo chal ndalo mabiro. Nikech ok ibedo ng'ama tin higni te. Ok ibedo ja higni 20, ok ibedo ja higni 30, ja higni 40 pile. Onego bed ni ng'e ni to e kuma chiewo ga kadhi e gokinyi ni. Ang'o madwa ni mondo ayudie? To ang'o madwa ni mondo joga oyudie kapo ni ng'ama nigi familia. Tichako pango. Mana kana wacho cha ni piny masani kuonde minyalo yude puonj ma gik minyalo timo tinde ng'eny. Gik ma joma nyalo siemo ni yo monego bed ni luwo tinde ng'eny. Jo pension plan gi, jo investment platforms gi, jogi ng'eny turi. Imanya gima ni kare tichako ikri ne chon kapo ni idwa ni mondo iwuog chon to iwuok gi buok matin moloyo ng'at ma opoyo. Kech samoro ji nyalo ga ikre, nyalo gona ka ng'ato ikre ni an koro adwa wuok, oting'o pesa mang'eny malich. Kowuok ni to odhi oyawo gima noneno ka ng'ato. Koro kar mondo odhi ogedi, oyawo hardware, kar mondo odhi olos yie, odhi onyiewo matatu. Kech gik ma puonj koro ng'eny, gik moko koro rure ne. Ber ka ng'ato ikre chon mondo mi gik lago koro kubuogi. Kata ka poni ting'o pesa, samoro ng'ato nyalo biro to miyi paro moro malal kod gik miparogo. Ibedo motegno king'e ni 1, 2, 3 gima gombo na tim ka wuok to mane kuma na gikie. Samoro ng'ato penjore ni to en no timo ikruok ma obedo kod omenda mare mar bedo ni owuok kata ka tich orumo ni. Ere kama yudo puonj makare kaka onya tiyo gomenda gi? An gima aseneno kwa timo kuonde matiye gi nitie gik ma iluongo ni financial literacy, puonj mar tiyo gomenda. Ananeno ni aseneno ka gigo miyowa puonj mang'eny kaka joma tiyo, kata kaka joma tijegi nyarumo, kata joma tijegi orumo, kaka inyalo bedo ni timo, gi gima inyalo timo gi pesa ni, mondo pesa ni botinie
kata matin mondo bokel nie kata ohala. Ibonong ka kembe matimo tije mag kano pesa kata ne ndalo mabirogi ng'eny gi nigi puonj mar kaka onego bed ni pesa no nya tiyo ni. Kaber to dagombo ni ji ma gombo ni mondo owuogi kata man gi nyomenda gi mathin gichike itgi kuom jogi. Ng'eny jogi nitie kata joma personal nyalo mi personal advice mobira mobed kodi mowuo kodi. Mani samoro jo insurance ji samoro ginyalo ga barindasi nikech gimien awach kamano. To mien gi nyalo miyo ipad ni jogi okadwa neno, lakini samoro kichika iti seche ariyo kata mana saa achiel tibono ka ng'ani nigi puonj moro ma kiduogo iluwo to oresi nikech ng'eny to gi ng'eny koro gibo barindasi gi ng'eny ang'enya kabisa, lakini chike iti kuom achiel moro tibono ko osiemo ni kama besa moro ber kidhi. Tom, nitiere barua moro mithoro ndikga ka ng'ato ya tich kumoro manyalo konye dhi mbele gi tich kumoro. Ere kaka ng'ato winjo bed ni neno ni ere ber bedo kod barua makare ma bende nyalo chwali kumoro. Ng'eni nitiere samoro iwuok makata ng'iyo kedwa ng'iyo kendo yudo ka thoth oganda kuma owuoke no ok onyalo ka nitiere bende jomoko mawuok maber makata nang'o to chak iluonge kendo mochako duogi. Ere kaka ng'ato winjo bed ni wuok e tich? Kuonde mitiegi inyalo okochuno ni nyaka iwuog e yo maber. Seche moko inyalo wuok e yo ma ikoso, inyalo koso, inyalo kalo chik machiko matayo tich mami chod tijini chon moloyo. Samoro be inyalo wuok nikech yudo kamoro mondo idhiye. To gima asika nyisoga ji ni an asetiyo kuonde mang'eny, an asetiyo kuonde mo aparo ni asetiyo tije mokalo 10 e higni mang'eny koro moromo. To kuondego duto okaluor dokie, okaluor dhi nikech ne wuonwa puonja ni bwana kidhi kamoro kitiye to tim tiya tiji kikitija tich wadu nikech kaka an HR kikitija tich wadu titiji kikitija wadu nikech an HR ji okawoga ni joma richo koro nitie joma tiyo tijgi to nitie joma tiyo jowadgi titiji kikitinya wadu. Koro seche mitiyo tijine nonka kata kapono rumo to okiluor mar dok kendo okiluor mar wuok e yo kata kiyudo kamoro to okiluor wacho ni an koro awuok ka adhi e TV nikech kata kipando dongo wadhi nenie TV ki to jomoko dwaga ni opande ni koro ing'e ni an ubonena mana next year kubong'e kuma dhi ng'ama dolawre kodi ng'eny ne ongega. Inyalo kwayo ine miluor gik moko kibaji moko machadi manono. Ng'eny ne ber kata kipenjo nyawadu jatendi mondo dikni e barua moro mondo iting' mano be ni kare. Kata kamano tinde wane mwabo penjo seche modo ndiki ticha to wabo ndiko ne jatendi ng'ama nitiyo godo cha. Koro tinde kata barua no ionge go kata in godo to ng'eny ne to wabro nyalo amua choma. Yes, wabro penjo. Koro kiyudo jatel ma kite rach to oboling ng'eny gi ma ok dwa wacho weche maricho kuom iboro ling. Koro ng'eni ng'ano ochung'e kindi gi tich machielo. Koro urmu kwanyo ni nitie gimoro koro wachich ni to koro kendo wach Lydia ni to oda bodherruok. Lakini samoro ka ndiko ne ji 5 to ji 4 odwoko to in mari ni ok odwoko. Koro atiyo gi wiya ni ng'ani to samoro ni giwachne. Or samoro ji 4 giwacho gik mabeyo to ng'ata achiel ni oketa gik maricho richo. Mano bo wang'eyo ni magi to negi wechegi. Koro samoro wang'iyo to on average ang'o mi henyo wach kuom ng'atni. Koro ber kaponi wawuok kama watiye gi chuny maler kendo kwatiyo gi jowadwa maler. Kata kaponi tich orumo to ich nyalo wang' inya kata gombo pado ng'ato mano to en dhano, in dhano, lakini kik itim gik ma chunyi ne dwarogo nikech gibro ketho ndachi aming'a gik mokalago kitimo to ok inyal duogo kende e yor yudo tich mayot. Gik ma tinde bende hinyo meny kuonde mag tichgi nitie weche mag integrity. Kani integrity akele duogo nang'o tinde gidogo ratiro. Nitie weche moko mag ibononi tinde kaponi ni itimo gik moko mag bullying gi harassment kata e office
kumiti mago te tinde inono ibo ng'eni to ndalo mane ndiko ni tiyo Royal Media ni tarige gi gin adier to ne timo tije miwacho gi adier tinde nitie kembe matimo gigo to nyisowa koro kata kapo ni ngi barua to gik moko tindike CV moko adiera to inon ka gigo chako moni bedo ng'ama ikawo kaka ng'ama ratiro e yor menyo e yo machielo. To na jogo madier mana mar kawo hali retirement to do mana wuok kende en owuon demigi wach mane? Dhano ka dhano ng'eyo kuma teko mare mar tich nyalo gikie. Ng'at maparo ni koro osetimo moromo e andika ni to oseikre ne oko kucha moromo. Samoro ok en ni iting'o omenda ruok. Samoro en mani koro pachi oseketie gima koro nyalo miyi kwe. Ing'eni mondo gokinyi nwabiro ma Nairobi ni nyalo be bari ndasi. Koro samoro kidoka koro tidwa ni monde tidhi e puoth e tok dalani. Kapo ni magi gik ma koro ineno ka berni to oriromo to ikrine mos to kochopo chieng' ma koro idwa ni wuogi to ok ni wuok nikech idwaro pesa maromo gi ng'ama chielo but onego bed ni wuok kiseikrine ineno kiromo gi gima idwa ni dhi tim chande. Ok da kwer ng'ato ni kik dhi retirement, ok da jiw ng'ato ni kik dhi retirement. En owuon emononre owuon to ikre to neno gima oromo kode sechego. Waduke chien matini wacho wach moro kanyo ma ongirore ni ikitije wadu kae to ntiere bi iwacho wach mar rukuji katich kata bullying and harassment. Woe kanyo matin ere gima tiyo gi ji kama kata tiyo ji ere kako de donjore gi tij ng'ato ma samoro gol kata chuny ng'ato e tije motimo mapile. Wach no baba emano nyisa kana chako bedo HR koro higni mang'eny kadwa wacho e TV. Ne onyisa ni noluongo ni jo personnel gi joma richo kabisa. Gi joma giparo ni gi Nyasaye ginyalo roko tiji ginyalo ketho ni tich gimo kalama. Kidhi to titiji kik tij wadu. Notemo wacho ni kidhi kuma itiye ni to elawri gi jomoko. We roko ji. Bed ng'at mong'e ni mae gimo kela ka, mae gimo negatim, tae monda dhi kama chielo. Or kata monda bed gi jogi yo makare. Ingeni jomwa tiyo godo gi jomwa budho go chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 kata saa 2 in idwa bet ka nyaka saa 3 otieno. Kapo ni ng'ama roki kae to ok di bi e office. Gima da wach ne ji ni kar tich e kumwa budhe kwa nene moloyo kamora mora. Ot kwa dhi tininde bang' seche 2 tisenindo. Kar tijni onego bed ni wakete mondo bed kamoro ma ng'ato ok luor bido tich. Jatiji ok sikre yambi ni iye kae mondo mi obare tich kech opara ni kawuono idhi riwa gi assignment moro gi ng'ane ka ng'ane chande to ng'acha chandaga. Mondo mi jatich kik luor riwruok nyawa kata mana tich ma safar nitie gi. Idon ka samoro ng'ato timbe ne galagala. Koro kopang safari tinno ka ji koro ok dwa kikre jowacho mani I will drive myself there. Nikech nitie ng'ato iye ka ma timbe ne richo weche ne be richo. Kata ka ji obet kama ji ochokre kata gari. Onego bed ni waketo kar tich bedo kama ber ma kata in ka ng'ato timo ni gik mitimogo to kiwinj matek. Wan joma nigi thuolo mar tayo jo wadwagi wabed joma nigi muolo kendo joma nigi ng'uono kata winjo nikech ji nyalo biro kata iri gi weche moko machandogi. To kik wabed joma dismiss ng'ato ni mago an bedo ni onge medno we wachona an kinya dwa ni ka saa 2. Mago gik mamono ji hero tich. Gichalo gik mathindo lakini bono ka ng'enyne ng'ato chunye chako ol ni kala kae mar yie to koro gima thin ni ema ng'ani ok dwa miya thuolo mondo mi adhi elo kamano. Koro aparo ni wan kaka joma tiyo ma jotelo samoro imiyo tich bedo mayot. Tae joma tiyo gi jowadgi gibe wami kar tich bedo kamoro minyalo mor tiye. Kiweyo kamano to ntiere wach ma jero wacho ni toxic work environment. Un kaka jolony tayo jotije.
Ere kaka kuyudo ripode ma kamagi tuduogo mu kony nikech magi gin gik ma bende kaki wacho ntiere moko manyalo miyo ng'ato we kata tijno kata koro dhi mana bede ot nikech tinde bing'eni tinde wach mar mental health paro makare iyudo ka nyaka yud ka intiere e parono makare kaka dhano koro nitie samoro king'iyo ni to man nitie kaka otera sipidi matin anyalo kata we ere kaka un kaka jok matayo jotijegi udonjo muwinje weche motenre kod loso lwasi makare mar tich e jotich tinde ng'eny higni makoro kalo apani 5 kata gi wiye kamae ng'eny kambegi kawo weche mag ketho lwasi mar tich gokang' ma tek ahinya manyiso ni kochiw report ni ng'ani miyo kae ok bedre mokwongo inono ibo nono ka ng'eny kuonde mitiyegi ichiwo hotline kuma inyalo wache wechegi kata kok iwacho nyingi mar ariyo ichiwo kata mana email address minyalo wache inyandike gini inyalo pimo sigana mar kaka notimreni mar adek ijiwo jotich mondo wach kata gik magineno ok gimotimrene nyaka gima gineno mano be miyo kech samoro nitie jomoko minyoro to luor koro inong ka ng'eny kembe tinde wacho ni wach nyaka mineno kineno kikiling wachi ne walu kapo ni en adier to ne wachiw hukumu mar ng'ato no kako nego tim koro gigi ng'eny gi ok kawo ga mayot tinde to gima ng'eyo sani e piny masani mwadake ni non ka koriembi tich e yore mag local lwasi mabed makech ne ji makoro ok nya tiyo tinwang'o ka ng'ama dwa ndiki machielo cha mago tinde lokre questions iluongo ni background checks tinde mag iluwo ma page ni to ramogi manitie cha nitiyo ga gi ji nade tinwang'o ka kowach ni ng'at moro ma kite ne rach ne miyo ji bedo kanyo ne tek to inwang'o ka koro ng'ato ok dwa ni mondo ting' mzigo no okel kuma entiere koro onego wabed ni wan joma tiyo kik wabed joma miyo kamitiye bedo mok bedre ok ober nikech omiyo ji neno matek kar tich kende tek tich tek onge tich mayot tich tek koro ka tich mondi mosebedo matek kik wami kar tich bed matek tiye tije mokelogi sama ng'ato wuok e tich koro atiko dong' gi dakika moko adek kende ng'ato wuok e tich kata kamano ni wacho ni nitiere samoro report michiwo makata un samoro buogo nikech choko chal gi momiu ang'wen mamoko ka en udwa pogore matin to ponono ni makaka be ne ok oyudo mabeyo gi to yudo mana achiel marach cha ugi kanyo koso poro dhi mbele koso dhuna ni tang'o manotimore mar ng'edi nikech koro ere kaka idhi ng'eyo ni kata achiel ni oriambo kata wacha adier ng'enyne kitimo reference kitemo lu kaka ng'ato ne tiyo ok yot mondo omi tich ka ng'ato achiel kende moduoko ok yot ng'enyne ibono ka gin ji adek nyaka 5 kamae odd numbers usually even odd 3 5 kama to ok yot mondo ng'ato achiel koduoko tibono ka pod ibo rita tibo nyisi ni nyis jogigo kech ng'enyne kwa seche ndalo ma atimo tij kelano tabo nyisi seche manyisi ni miya nying joma wanyalo wuoyo kodgi tabo nyisi ni nyis jogo ni andiko negi mondo mi kech duoka ok onego bed ni en gima kawo juma achiel en gima kawo seche 2 or ndala achiel samoro onya kata gombo goyo nitie joma gombo wache simu nitie ng'abo nyisi ni an ok adwa ndiko adwa pimo nigi dhoga koro opimo ni gik ma oparo kuom ng'atno to nitie kaka iboneno kisekawo adeg kata 5 gi iboneno kata relationship kech ing'e ni ok en joma ni report gi duto nitie jomoko mani supervise mani moko be chalore gik ma giwacho nyalo chalore yes nyalo chalore koro ing'e ni itiyo mana gi wi kaka ng'ama somo gigi ni ma nyalo bedo gima opogore moko nitie ma kech manyaka ipenje ng'ano ni to dawuoyo kodi mondo mi ilera ni to gimi wacho kuom Lydia ni to miya nonro moloyo kanyo samoro bono ok en gima rach ahinya kondike to osomre marach lakini kopim nigo to wacho ni kanyo to nokoso lakini nodugo lokre tiyo ber e ber ne ni yie kawe mondo isiemne ka kiko bam kaka no bam cha to mi thuolo second chance mago nitiega ng'eny ji bro mi second chance ni sani to siwuok ka
lakini kik wasike sire e yorni mondo obed ng'at ma dhi maber. Tom kwatieko, ere ber weyo historia maber komiti koroni wuok e tich kata tich opasore lweti, ere ber ni adier kiwuok tiweyo ka ni maber no ka kuonde moko jandiki ni kuno ni donjo ka kiwuok to yewe ka okorach. Abo wacho gima wuono ne nyisa ni ber weyo gik mabeyo kuma nitie en ni ok ibi luor dok kuma ne ae. Kiwinjo kiluor dok kuma ne ae to ng'enyne weri gi toxic environment ni mano achiel kuomgi, lakini kineno kiluor ahinya dok kuma ne ae molo kini ng'ama nene gi yor ndadhu ginene tich maduong' to ng'enyne ok ni ng'at maber. Koro gima dawach ni wabed ni watiye e yo mo kiluor dok kuma ne ae to kiluor romo gi joma nitiyo godo ndalo machon. Wach mogik watieko. Wach mogik wamed sirore particularly moloyo ahinya kuom joma samoro tich lal negi, kik wanegi kaka joma welo, kata kaponi abiro ga dala dichiel bang' higni 2 to koro aduga abet dala dweche 2 udhu mose nyawadu to wuoda to in nadi to gi penjene to in ka to ni in kanadi to tine to na ko yie pimoni to pimni moko tipongo gi wiyi tise ni wuduma koro kwadhi wawuothe kober kae mondo wapime achiel 2 moko ti imako nyawadu tibono ko molo wanje machuo ibono ko wabudho mondo mi wayaw chunyo mondo wawach gik lego ne jowadwa. Ero kamana to koro mojang ma ka to marodi jalony heta yutich winjo ko tai makare kaka unjo bedni ibedo e tich to ponono pasore lweti kata kopono rumo to ntiere ngima bang' rumo mar tich ok en giko mar ngima. Kata kamano ka ruoth pod otel inyalo yudo kuma chielo, geno mara en ni yudo puonj makare kotenre kod ngima bang' wito tich. Anenda many piny twak moro kawuono pani oromo kendo saa 3 e chenro mar oimore kama okelo ni weche manyien ne Ramogi TV med kete mana ka Ramogi TV nyinga Lydia. Okay, uriti masana. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works.